LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Hello. Na bit matin jatelo. Onge no mang'eyo. Koro nawacho ga niya. Jogo amiso gini ketho nying Sharon no nikech gipar gik ma bende Sharon osebedo katimo negi. Giketho nyingi marach, ok en gimoro maber kata matin. Ingini ka ng'ato konyo onego bed ni koro igolo ne thum nikech koro maybe we mieli. Gin ga gik moko maricho nikech chien to ok ong'e gima kiny, maybe kiny samoro Sharon ema samoro biro chako duogo machak ting'e kendo malo. Very true. Man tadiri. Koro jamano adigi na wuok Lang'ata na miele ka wuok Lang'ata. Ni mielo ng'a? Amiso. Amiso na nigi na ng'e kuru Sharon. Sharon be mane golwa kane wakono Sharon wato onge pesa mane onyalo biro go Nyamavila. Sharon mane ofa makawo pesa ne kwani widhuru badongo ji abich akoni wan ji abich. Widhuru bare Lang'ata nyaka Nyamavila adhi chulo. Pero osebedo koteme na miso matek kata bedo ni koro sani koro miso lokore kod tumusu koro wacho kod kuom weche moko manano moko chomoyo. Wi wili Sharon achiel osebedo ka konye nikech an kaka nachak ng'e Sharon. Okasewinjo kama Sharon otime gimoro marach nikech en Sharon ng'at moro man gi chuny moro mar konyo ng'ato ineno. Konyo ng'ato nikech anyalo paro ka nitiere wakati moro Sharon ne ga gi birthday. Yes. To nitiere osiepna moro ni dagi ga Sharon. Koro Sharon koro jamano okone mera an gi birthday Sharon nigi birthday to nitie kaka dai go to no gocho no kona niya. Ni wadhi e birthday anyalo dhi mondo adhi ang'ad ne Sharon kek. Dong wachak wuoth wadhi ginene iluongo nang'o Dagoretti kona. Fine breeze. Fine breeze. Wachak wuoth mwadhi kanyadiri wamiel amila ma sa oromo seche mag ng'ado kek sa 6 kanyadiri. Yes. Koro gima ne dhira gi Amiso sa oromo sa 6 monego bed ni Sharon ng'ade kek. Sharon Amiso koro ka omako thum Amiso go thum ma koro kata kore oseting kek moket nyaka keke mesa. Igona Amiso kure komako bel. Amiso koro komako en koro kowero ni onge ng'ama oyie gi sangine. Amiso koro kowero ni onge ng'ama yie gi sangine. Iduogi dhier ni To matek manade ni to koro ikone kama koro weche koro bedo matek manyaka nyingine Sharon nitiere. Koro ka odhi ogo thum ka to koro we ochungo go thum koro kawo kek oter mbele. Kose kawo kek oter mbele koro mondo koro jamano chak wuok dhi ng'ad kek. Amiso kuna kwani koro kama koro chopendo koro waluongo Kolo wuod Rongo mondo koro bi okaw palo ng'ad go kek. Kanye mono story mar Kolo cha noyae. Koro ing'eno ochuno Kolo okawo jamacha koro ing'eno Kolo ni mondo Kolo ng'ad kek ochuno Sharon. Nikech gini Sharon ne nokia ni Kolo dhi ng'ado kek en koro chune gacho nikech kek oseting' moter mbele kacha mokaw nyaka pala moketi. Koro Amiso chungo thum odhi obedo koro kama koro chopeni koro waluongo Kolo wuod Rongo koro bi ong'ad kek. Kanye ma Sharon ne yudore gi Kolo moro mono pimo na interview cha. Mane kama ne giyudore gi jamane ma bende nyaka bende Amiso ni watedi mono tude go neno. Ayudi. Koro toke no.
gichak wuoth giduogo tok ka birthday osirugo dong giduogo. Koro tok ka giduogo no koro wasebedo wabiro kane Amiso gocho iluongo nang'o Kayole junction gini. Samoro Sharon gocho ni bia ure oda kar ka koro wuoge oda ka kwadhe. Kwacho od Sharon. Wayudo ka jamano nitie ot ka design kende go kende. Kolo kosa Miss. Kolo kende gere ot to ma be koro usikwa gi Sharon mane kaka Sharon nitie ga nen best friend ni bato ko gitimo nango. Kata koro wan konya kata limusha. Hotel mane Sharon nenigo. Koro mane jothum koro mane jotel. Kivi hotel ido ka kwacho nyuole. Manager nochako donjore nyaka gotel. Hey, logi manager koro o manager hotel koro manager Sharon to o manager hotel. Si pesano donjo. Oger nkech ngini Sharon gima nyalo koso mokinyal koso mokichiemo. Sharon to rwako ji by the way. Makata an ok atamra. Kata an asedhi e ode kanyo morwaka ka natimo ne interview mar ang'o morwaka maber kabisa by the way anyalo paro. Koro ari ng'at moro machimbe ni oko mako kawe no oleme e chimbe ni oko sana. Makoro in e kes giga Miso ni tichungi Sharon. Ana chungi Sharon nikech an pok aneno ma Sharon otimo. Nitie gima naneno kian iluonge ni ng'a. Jama moro awinjo kiluonge ni kian ng'a. Jama moro awinjo mane? Dani ng'eni aina no pok na winjo. Aja to thotho pi. Okinya gocho na ni tish. Aro kinya tisha. Ani ng'eni karentie ng'at biluongo ni Nyainda koro tok ka Miso segolo ne Sharon wer kare koro nyika nitie ga jama moro biluongo ni Nyainda. En kanodwa maber ng'ama koro nonego dhaw ne na Miso no monokelo nying kech kata an nakiaye. In fact ok nakiaye kata sa nakiaye. Nonego bed no manya Miso to kona Miso na Misa ang'o ikawo nyinge tere igine ichoga e thum. Iwera nang'o? Yang'o mi iwera gige ugi Sharon? Mani iwe ng'amo mi juso neno. Okay, an ka winjo kaka despite this not the Sharon this Germano to ne gisewere. O Amiso to no date donge? Jama machielo miluongo ni ng'ane Amiso be rapa no date. Ng'ane ne Nyainda. Nyainda be. Kata Nyainda koro aparo ni gini. Sharon de kose ko were Nyainda to donje Amiso. Koro gini bedo ng'ami. Koro gini bedo ne ka gini bedo ni Amiso kama lit. Nyaka be ni koro kaka ni kono bedo gi Sharon. Koro gini bedo lit ni Amiso ka. Tingeni ente mono omiyo gi connection. Kora pani kosemiyo connection kore ko chako fwenyo ni to macha ng'ati mo. Fwenyo ni kare gino sedhi yawa. Gino sedhi. But ing'eyo jomoko wacho ni weri cha ok en mar Sharon. Man Sharon. Embele Nyasaye ka u. Wer mina no. Wer na Miso go ne be ka undi. Ate no ng'enya maler ani ng'eni sane. Ng'at pukne. Jatelinga duri mang'eny net chandi. Apandwak no sama ne gidhi Kadundo. Koro nokona ni
we restart ne wifi mara. Gocha ne after 2 minutes. We restart ne wifi mara. Restart the wifi. Nyakwaramo an pod akawo simbe ka network apani ne chendo matin mano badi mabende ogocho kotenore gi wach ma Sharon kanyo, and aneno ka jomoko wuoyo marach kabisa ne an to wuoyo marach ne modaga. For those people who do not know who I am, an kora adagi negativity no. So a moment ma samoro ng'ato miyi gimoro matin tineno ni ichambwa mondo ang' screenshot ni nakone, an onge kumitera kata achiel. And then anytime kidhawo irwaka e dhapu, an kadonjo e dhapu tarach, iwinjo, nikech ing'eni ng'ato ne wacho ni Omari sungore gi cameras ma are not worth. They're not worth to gin cameras. They're not worth to gin cameras. Okay, bechgi nyalo bedo ni tin, but on my side, I thank God, and it is a step, because there is a time manakwayo simu mondo kore kamak go gimoro. Then there is a time makoro ne an gi simu. Kasto ne nitie time makoro ne an gi simu ta keto microphone mobedo makoro an gi kamera. Koro e mbele ni to nyalo bedo gi matin. Tembele na to duong' sana, kendo mano kende oromo gola gola e oda madhi alam Nyasaye. You know? So those people that are maybe trying to drag me into some people's fight, no. I'm here to give platforms, and I'll not be afraid nikech koro jomoko are against it. Then tie jomoko mawacho ni mari koro gini sewuoyo mang'eny ahinya ikethe. My question is one. Mono wuoye mokwongo no ber donge ni wach yango. You know, there's a question. Okinya bedo ni ati gimoro iling' aling'a kasto wacho ni koto ng'eny koto ikethe. What did you do mokwongo mane berno? Ing'ene ka nopo ni ati mokwongo ni comment wacho koro mar ariyo wacho gini koro ng'eny ahinya. In imuno dhogi kasto ibire moro ka koro chako wache ni koto ukethe. Mokwongo no dak ni wache no ber. Chietha. Eba. Akora winji maler. Apa ni net ne chandowa. Akora winji maler ahinya koro. Koro amiso gima ng'eni gima nowang'o ya miso sana sana ne wach mar kek mane jamane ne dhi ng'ado kek to koro iye owang'. Ma koro chuno godo koro ni koro mondo kik Sharon seroko. Koro miye kolo maneche. Mondo mi obed abeda ni en e band ka. En e band koro kik wuog oko ma embe sama jamani wuok ni dhi manyo shoka moro to lidho gine no lidho bire. Exactly. Mane gimane jamano temo timo to koro bende obwongo bedo dhol jogore gine ne iluongo nang'o? Awayo jogore gi lak. Awayo jogore gi lak. Gigolo Sharon Babadogo ka. Gitero Sharon gigolo Sharon Babadogo ka gitero sae ka. Tok tere sae ka Sharon koko bedo gi shida. Be apani mane gima nokelo wach e mbui ma kata miso makona nyaka sani. And anipani richo na ni kanye story ni. Like ambi ng'eni ahero ng'ama nyalo kwera ni Omari kati timo marach kati marach. Ipare story ni te nyaka no chakre. Kopo ni sebedo ga kifollow kata mana mokwongo mono Sharon obiro ka complain nyaka koro kumwa chope ni indi. Richo na ne kanye kaka an manyalo lokora an Omari. Ng'eni emomiyo namba na keto public mondo an kikona view mara tawinja nikech ng'ama dhano be ber mabedo corrected. Iwinja? Dhano be ok perfect. An ka Omari Nash shit an kanye mondo amba lokra. Jatenda, an gima nyalo wacho ni onge kama richo ni nitiere nikech ing'e ni in ja social media donge. Yeah. In gige ni gimokelni emi keto donge. Yeah.
an kanyo richo ni okane nikech gimokel ni kata gima ng'ato biro to wacho ni yawa adwani record na gima kama ticket na yo winja an kanyo richo ni okane in fact nawinjo ka jama nowacho ni nawe ni riek to kare ok riek ayudo kifuo in fact na chae seriously nonyalo wacho ni ifuo chon nong'ega na riek but koro apani case mar Sharon ni moduogo fwenyo go ne afuo anyway cases modongo to na riek ga riek but koro mare ni to duogo fwenyo go ne afuo dwaro ni kokelo mare to idok side mare mondo abed mariek lakini ka ng'ato kelo mare mar ng'ato mondo ma ng'ato goyego to koro ok onego bed ni goyego koro neno ni mano richo. An gima nawacho ma ng'ata nyalo reason koda ni Sharon nokelo wach Eltian nogoye baba imbe wapenje ne un gi case gi jaodi to maybe jaodi ni oluonga kaka osiep nikech maybe an mana connect noluonga godiochieng' kasto an adhi sa 6 otieno tiduogo e ot iyudo wa kode iwinjo to gi kaka jogi ne date ga chon igeni ng'acha be gicha nyalo biro ewi nikech ajawa ka ting'eyo ka miso nene kanyo before Collins to nyiso ne Collins be koro nodhi olod no chal ni Germany oduogo ka iyuda koro giche monowang'o chalo ni nowang'o Collins mondo mi ogo Sharon koro anto nakemea nikech amiso mako mana kaka igoyo nyako ni toko kony iyuda tawacho ni mano to ne rach nikech owacho ni ati en dhap ji ariyo ok onyal donje kare nodhi e odno omang'o gotieno sa 6 tang'o mono owacho ni dok dhano ok dang' odonjo to sama ne Sharon nomanye godiochieng' kasto en odhi e od cha gotieno tigoyo nyako ni en ogolo nyathi oko to dhi mbele gi recording kaka igoyo nyako ni kasto reason modhi ogolo ni en ok onyal donje e dhap dhako gi chuore kare nodhi e odni gotieno omang'o ang'o mono mone luongo gi kata mane gine kanye kuma beef nowuoke iwinjo koro kanye ma supporters mag Amiso nena na ng'ama rach but ana wacho gimoro ma kata ka ng'ama neutral mok support Amiso to ok support Omari ma koro winjo case to nyalo neno ni gini ne en kama then gigo te gigi ne en gimoserumo ng'amochako chiere ne en Amiso gi wer iyuda en ka nower to nower awera gima neutral moko wacho kia nyawendo nyamigori nyang'o nower awera wer moro ma neutral mapuonjo nyiri maricho kata man gi tabia moko marach iwinjo to kiwer ma ng'ato nena ni werni to werne ng'ane werni to wuoyo ne ng'ane lakini kanya Amiso gima Amiso timo tim marach koro ngeni sani to koro ng'ama nene mbui to neno ni ati Omari go Amiso but they don't joma ng'eny koro neno mani koro jogi te koro ringo dok side mar Sharon ok gidwaro Amiso ineno no to the end of the story adili mar wach ni jogi gima gitimo ne Sharon to gitimo ne gima marach kasta Amiso be rude en kata chieng' mobiro e interview na mogik monoyanya interview na penje ni to wachu gi Sharon to kona ni an manager penj manager iwinjo gini ong'e maber ni entiere but otemo bedo rude mondo oleng go story to gigie makoro moko mach e social media and an ok abiol makata ji okel mana kata kinyi ma ng'ato chak gochna kendo iwinjo pod wakete mana e mbui kata ng'ato kwa ni Omari gini ng'eny manade gimiwuoye makata obed mana 100 nikech Amiso be nigi pride ne kaka jathum ok odwa ni ati ni odog chien owinj weche achiel ariyo adek en bende omako kore oling'e so kako riembe no e kaka amba riembe kora an gi line na kaka Omari embe en line na kaka ji osekona mang'eny kibiev kaka japuonjo kia momiyo pok ondiki but I live my life ineno that is your life life mar ng'ato chandi ok abiev kaka japuonj ok achiem kamiso ok abiev kaka japuonj ok atim kata Raila en engineer to ok ochiem gi engineering en politics yes kona chieng' miseneno ni Raila engineer iyude ka en professional job ne otiyo
zi Aonge. yeah, aya these people ngi kata mana comedian ngi nga ibro yudo ni ngani osomo kia nango so jok moko ma ni around Amiso to dwell on puonj as if ni ati asepuonjo nyathigi kata ni an koro gima giwacho na mamit ni aluongora ni japuonj Tamiso gi ga malando ni mari ng'eni gi wino koro kichal kata japuonj. I don't think ni there is a time masibire e social media makono ji ni lueuru luonga no mari luonga uru ni mwalimu luonga uru ni japuonj. No, I always call myself Omari Nash. Nyenga machielo en The Truth Matter, Parody Cartel kata Chieno Jamona Mbele. Pok nachako ga nyenga ni luonga uru ni mwalimu mari. Zi. Oiso ni mwalimu to Amiso gine malande. Gine magila good. Koro gine magilando gino. Ineno. Gine makoro gilando ni japuonj. Koro jopuonj ng'eni akare Omari kare nga japuonj. Alafu e social media kata kuma nasego e picha achiel ka ane e black wall e maonge. Koro kar ng'ato mondo ng'ato penja ni Omari ang'o mionge class. Gin koro gineno ka gima you failed to be a teacher. Ok ging'e ni to life mane mine kao. Iwinjo situation mane mono keti e puonjo. An nadhi e puonj nikech babwa ni dwa na bed trained. To ng'ato nokona ni gimisome wi ok en gimolal. Iyuda en gima nitie. Iwinjo kata timo mana doctor tiduoge leng godo ok ni fuwo gino ni brain mari chieng' moketi no to ina daktari dhi mbele. Iyuda koro an nokadwa name I knew what I was doing. Mane momiyo nitie jogewa mang'eny kata mon wa train godo to kapakra be okaberra but aparo ni maybe nitie achiel ariyo adek manyalo gombo position mantiere kawuono. Iyudo nitie jomoko makwaro moko kumoro to gombo life na. Nitie jopuonj wetena manyalo gocho na makoni e Omari korwa koni to diere bwana orna 100 moro. Iyuda nyiso ni ok prefer name ng'e gima namanyo ok ahero mondo ni but papers ga nitie magata kawuone madok e school to ana japuonja dhi mbele right. Manta dire mari. Koro ing'e ni ng'amo meja e name to ng'iyo mani emomiyo kondiki emomiyo akiera ng'amo kobedo trend makia kata ni how many days kata duration maromo nade mondo mi ng'ato ndiki process mane mikawo godo TSC tinde puonj nyiewo nyaka kaka police jomoko chulo 400,000 jomoko chulo 500,000 tipenjori ni bwana kar nyiewo tich 400,000 gini nyalo medo na kamera moro right nikech kinyiewo tich 400,000 to japuonj odhi ochaki gi gimoro 27k idwa tiyo ndalo adi mondo idwa 400,000. Iyuda so nyiso ni in privilege midhi bedo godo en mar olo loan. So magi gik moko koro an adhi e banda Miso mondo achak lero negi kachiel achiel ni ineno gima timore. No, I live my life. Bedo natieko 10 years after training 5 years kata mana 20 kuma sebire media mawacho ni yawa ndika uru tij puonj onge ng'ama kata kamedie ni wacho ne ji ni ya moto chama chulo onge niso ni ng'ane nigi life ne. Iyuda right. Awinji nitie jo university mang'eny ma jomoko uso mane supermarket gi ni kuondgi. Iyudo so gin giketo gini personal to gin ema gimedo eneza. Iyudo gin ema gimedo tere malo. Hello. Awinji koro neno Omari kata mana minena kaminena ntiere watiyo tije mag jwa kaligi ji mang'eny odhi e courses mopogore opogore. Exactly, mano gima nyaka koro jok mane e ajawa industry gi paro mathin ong'e. Aneno ka Sharon wacho ni odwa nowuo we wamede kaendi we amede call. Ahmed Sharon ne call. Ahmed Sharon e call. In beda kanya Ahmed Sharon aneno kondiko na ni odwa ni owuo Sharon. Okay, kata dema in wuo ang no join.
Niwacho ni kumitiye kata kar jua kali nitie jok mang'eny motimo courses mopogore opogore. Jotimo courses mopogore opogore ineno. It does not mean ni course mitimo no. Ni manyaka itim ineno. Sharon. Donj ka an gosiepni moro gocho na okone no yayo Lang'ata kia ni ng'eye. Aneno ka Truecaller ondika ni Richard. Wuod Lang'ata. Wachane. Akiesi. Tusiepa to jogo timore kodi nade e social media yawa. Jogi nochama motieka koro gidwa nadog dala kika dong Nairobi. Gidwa ni gidwoka dala mane target manyo gin go. Wigi lakini in fact gifuwa kinyalo manage ikaw manage weko manage ok chul rent ikaw manage ikete odi manage chiemo to pesa di mar hotel mabodo pod manage ka oro ni chige dalo chiemo go Apenji wango yasinya apenji ino kinyal paro gima notimore birthday asete mo ne usiepa no Woura alaya biro woura biro. Mago deal man kasi ngi gima timore. Amiso ne kawa gimong'eyo notimo gimong'eyo nikech kane ong'e maber niya ni nong'e ni Amiso by the way nokia ni nyaenda nosera odugo ng'e bang'e ka chieng' moro obiro ot obire oda gin gi ng'ane ne gin go tungles gi nyako moro ni Beti Nyarawasi koro ka gibire oda gin gi Beti Nyarawasi go tungles nobiro yalo Beti go tungles nokosana tamine nobiro yalo Beti go tungles itinge nogombo gigi kony poro baro Beti mane timbe ne ga en tim ne ga dhi yalo chuo modwaro koro nyiso bet ni weri go tungles ngeni shida ne ma en go ni osemo ji mondo en modong'i gima bende otimo ni kin gi kolo gima notimo na gi kolo koro ngeni gino kanyo koro chieng' no ogochone nyainda no to do kan nasewera gi nyainda ma en Nokia nanyise ni ngeni wuoyi moro noyudo ka nyise ni wuoyi moro nitie mane tiyo ni ga niluongo ga ni Evans Nyainda nogolo na ga thum moro kanyo to nyisa na adier ni koro chieng' kobiro to gochone Nyainda no okaw tim to gochone Nyainda onyiso Nyainda ni Nyainda ing'e nyaka ni Sharon ni man Nyarawendo ni otimang'o ni nyako no sani ni hotel Nairobi ka to Nyainda dwoke ni kata obed gotel to wan wasewere kode ok ada winjo wachne ong'ado simu dong gimadho chai koro kanyo nigo mbaka koro iyalo ng'ani iyalo otungles gi ng'ani gi Beti dong nwayalo ma koro rol nikech no be nadhiala koro owuok wakore manyaka wawuotho gi otungles mane nigi Beti ni chien to gin gitelo gi Beti mbele mwawegi ka gidhi gi Beti kana dhi dala kuma ne gichomo gi Beti ng'ama nong'eyo onge mar ariyo Nyainda biro gone simu no chieng' no monyise nyako no noseweyo ting'eni igni madhi 5 igni madhi 8 kabich nyaka wera gi Nyainda no to an Nyainda miwinji wacho no Richi Nyainda mine ni wacho no kanodeta ayego daka nyamino wata uso to wan kuro ok ni nokenda kaka winjo koro wache social media ni nokenda no to kata bed ni nokenda kata bed ni nodeta igni 8 go te ka kore ka ikwana achiel 2 nyaka 8 higa ka higa ng'ama ne monego simu ni Sharon nokwala ama kanokia komari ang'ani monedhi ka polis ama omanya nikech kata chieng' mano Miso gochone no monego nyisa Miso ni nyako no nokwala amanya exactly chieng' mano gochone ingeni Miso nyako no nokwala mana kana kode lakini mano nokowachone aya to kata mano mana sedhi madok nyaka dala dongaro muga gi Nyainda no katimo welding ayego kata mamoro luonge ga idukane moduog mosa ka kalo
Bang' kata higni 8 kore kanyo dong waseromo gi nyaino mang'eny mwabedo piny monyiewo na strema miriambo. Dako osedhi ka nyaminwa nikech ong'eyo ka nyaminwa ok idhe kata gari. Odhi owacho ni Sharon nokwala gima kama. Iyo gino kaka notimore nikech nitie tabor kodi sani ming'ara sani kia kuma nitie. Onego bed ni koro ni manya tami story but kaka isegocho ni umaje Valeri nikech an be mana tugi. Motong' chinga notugi kabisa motugore koda. Ana misa ruin. Ana miso nange ruin. Koi no through an mana ka ma print nutrition makungo sani mwenu roke udimo. T-shirt dong ma print ki pesa na koso teaching mana miso miyo pesa print go t-shirts. Ini waktu kata drink arso dai ma biso kdal mi yerachi kwar ma. Aya kore neno kata weri kata gi wach ma drink mar soda. Ano wuon an Sharon. Abedo akao fans achulo nu bakata achulo nu kata piko puya la hata ila one joki bila wadi miela miso ta print t-shirt to milo ga miso jomo konge tenga chika gulo pesa na miyo ni kene uru jamani tok maracho kone ko bedni ngato wacho gimone timo anyway bawa ya giman matimu nyasaye nene koro wawuoye koro wuokni makoro wuokni nge gimano chako timore ni miso nobukore dong ngeni manager notuda ko machamo keksha nana ne ko setudo wani wawe nuwo kora na beda ngano nyalo ngiyo mbele ngano nge kata daka beda koro mbio kuna mwani abede gi jamani mondo koro ching moro wane kata ka vonu en maching ke nyolunga nyaka ni to ni nyolunga ni Sharon semeji babe la sasa moko to ina bijo kwa macho don't ask mani Sharon semeji babe dala koro wabeda gi jamani mo abedo godo laki ka mami so biro ni koro biro ngeni yo video do Collins ni seche man lakini mapok wabedo strong mineno koro an kode anan sawa anan strong akulo rente odo chonge chinga senyise ne chula rente no tamacho LTN koro ngeni wantiere kae laki oda malaki sam baba dogo junction manu bire ura ona twa kanyo biro oko biro toka nini owuoyo kodwa gi manager mwawinjire dong mwawinjore mwabedo mwacho ni awera gi jogo monyisa ni weri wach thum concentrate koda kenda inyalo mabire shona tibudha to kuturo nade udoko nindo koro chono chopuk makoro owuok gi manager wadhi e show odugi ot mora kendo sisi mora odak mana yuore wawala kile no walona. So before wabed kode ma koro kata manager nang'e nitie dire mana miele kapok ang'e manager ngalo manager no naneno kapoli kotiyo kapoli jasuba kocha iwinja nanena ga kazi miele kapoli kocha but nokwa serre mabe ani manangere ni dia nyuni sode madhe na nyione kaka podokia basi we manager tene lakini dugo lorel ke no chung maler ngato nyalo wacho ni wato ngane gi gimoro madhi owene no maliche koro bang' wene no maliche kong mami soda madhi beda kama no koro wakinya komo nelia no nyago mongo wode miela minto kumoro ni umoja kocha hiyo club hata sikuwa najua wadhi kono kwa chopo kuro wabedo piny mema kura ng'era gi tinyara wase chingno ema kura miso sera magi mana mielo ga miso kacha neli jomane nitiere stage kana joma nitiere kanyo kaka Austin Smart ne gin manager kanyo kolo poko bedo manager ne Austin Smart ne manager jo tije adundo mina yata ginego albino ginego yani jok man kanyo gote jo tije asante nyalungu manyingi nikech band leader osekelo wach kora nyama example kijingi jogo tene neno gimana mielo gi jamani dress barwako machie mer basemer amiel gi jama makapuni miel rumo tamiso soya gacho miyo nyako mane lian 100 nyo idhuga dio dogo temwa dhi nyaka udamisa inja maber akeni ne ndege iri gari awinjo ka mikelo no ana be winje Richard na winjo kumikelo no awinjo ka mikelo nikech abedo piny
nyinda malu. Koro ireno Richard mai gimono chandowa kodi chado onge mikono ane. Za kuri wacho no ane. Oh sawa. Koro ineno Richard kanyo poka wacho ni koro kanyo chieng' no mwamiel ma koro miel ruure ma ko winyo ka okore dio kimiel gi ng'ato mindo ng'ato stage pachi ok konyi mer bi mer dichuo ma active nyaka feel gimoro amora okawo 100 ochwado ochwade nyako no miyo Lilian nyalego no miyo 100 ne gidhiyo dang'ono bede gari ini donje gachi adonje gacha masani koro okering maber na ani driver mos wanti ariyo kenda bedo mana mbele umura gi masacha manga ma drive ni amiso tu wangu urka ngeso riemba okay mani ngeni poka yudo kolo ginego to nasewe nyainda igni abur okay mano se confirm musenge ni Sharon owera gi nyainda nikech no confirm ka winjo ko gocho ne nyainda ni to nyaka ni tiyo matek Nairobi ka to nyainda kwere ka winjo media man nyako nasewera go dongwe no da koro seche wachopo wadi orimba di mama chope ode ma be ane molor mo yawo gate mo donjo mo loro gate mo donjo ye ko chamo golo mattress mo anindo go Richard ingia kaka merta fuoga kana merta fuoga koro kwate donjo nindo ko no ninde dierot no kuninde kitanda waninde dierot to golo mattress waninde dierot kitanda mana kata bedu neno ka donjo ni waninde mai dierot no golo mattress koro gima ne jamo kungo penja Mundu mula maber mamba mula maber mok ni aweye mula maber to jamo penja ni nikech ing'eni sama idhi gi nyako ino wuon nyaka ipar gi wiyi ni nyako ni wadhi ga oda to oda onge dhako kinga mariek mokwongo nyaka ipar e duka king'eni idhi timo gini to nyaka iti kondom jama penja niya ni to in sawa tanyise niya to kiparo ni ok an sawa kata ka tich moro nitie kuomi tang'amo ni wuok oko tidhi dhi nyiewo kondom ni mapok inindo ga dundo winjo gimo penja Nyakoramogi be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny obed lendo mag ohala lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth bas kik ibed gi kionko moro amora nimar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda ne ler mathoth tudri kodwa e nembniwa magin 07 1 92 32 74 bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com lendo manimba mana gi LTN Luo Trending Nation. ni anto tadundo poka nindo go ni dong awinjo ga ni nindo ga dundo tanyise ni di winji ni di winjo na anindo ga dundo me kete pachi di winjo dokiro mamo biro kodi odika cha dino tingeo rel mare koro nge gimo mi biro ira ibi kela ikola eto mimi yo nyiri maguto go fea mobe kela ka nyiso nango nyiso ni okitrust watch no do watiyo mariek ma pinyo ka okore mo yaw na gik ma wuok utiyo mariek nade Sharon ing'eni gik moko osekethore tadwa ni yaw na wach utiyo mariek ok ni watiyo mariek ji ariyo kosedhiyo ng'e gima dhi timore e odno ma kata kondom ne onge nikech dong' ng'ama parche kod dhi nyiewo kondom dong' wabedo emomiyo wacho ni ka giri neko to kata Karamiso dhi tho kanyi mane gima wacho to Karamiso yanyo mang'ao osenyamo oro iwinjo nani iwinjo Richard Richie ywa ng'ech yuwang'ech but an abiro wacho ni adiera ino mari gimoro kosetimore wacha nikech koro kosetimore okang' ne jowi nikech sama notemo timo gigo otemo timo gimong'eyo koro
Bang' mano kosebedo kamano, nuoyo to nokwan oyo makata en ong'e ni nokwan oyo bang'e. Nochwadi dichiel. Nochwada dichiel lakini nikech ne en garaka, ot bing'eni mar dhako di dala. Ndalo no nohera mok miriambo nohera makata stage nadhi mamiele kod mayunde jogo ng'eyo. Jogo ng'eyo namiel kod nohera marach mok miriambo. Koro koreka eka bang'e ka ema koro wach mar nani wuok ema koro iwinjo kiwacho ni nyako moro be nodwa iluongo ni Betino bokel wach moyal ka noseindo gadundo ni. Ma bang'e ni ka noseindo gadundo kata obedo gadundo onge gima tek, inyalo bedo gi ng'ato ni jomoko lando ni ng'ani nigi Okimi dong'. Kaka iwinjo koro olando. Koro idhi nindo gi ng'ato to ng'ano onge godo. Koro Okimi dak aket nyinge nikech en tuo ma sani obiro. Ma ka ng'ato tiyo mariek to ng'eyo kaka onyalo control, but koro Okimi en tuo mosebedo e piny. Omako ji to dhano emomako, an ok awinj buok nigi Okimi. Koro in olando wach Okimi to pok wawuoyo nikech en be okia ler mare. En owuoyo oland joma nigi Okimi. Koro kanyo ema ne mara obede kode mwabedo kode ma koro wamiele achaka lalne koro matin. Bang' lalne ni gimomiyo koro nalalne, ing'eni ng'ato kisedhi ire minindo godo tichaki duogo tiwinjo background ne joma miele masere monde ne madhi duogo. Koro chunya nochido. Ochako chunya ne tin. An mana dwa mara kenda lakini an anyalo riwo chuo. Koro nyiego moro ne maka kanyo momiyo nadhi aringo mana we. Richard, to in masimbi go kokore koso en mar ng'a? Koro bang'e ka wuok ng'adane Richard tichaki join. Ng'ad tichaki join tu. Ari Richard pesa wuoya. Richard owuok. Richard karimo no simbe go koko. Kora arite ko sana wuoya dhi mbele. Richard goyo kumara. Richard ing'eni gocho na koni. Richard goyo mare kende. Adwa no join. Oye ni chogocho ni kodwa winjo gima dhi mbele. Kora apim ni gima dhi mbele. We warite odonji. Kechine no ng'ato ko ni timo ne gimoro. To ndalo go tena ling. To nyainda be ne wan godo to yigni go teno ling. Koro dhi ogolo wer. Koro kosegolo wer korachi. Koro paro ni gik manotimo ka to nyalo umori. Motimo maka. Richard. Bang'e adhi alal ne amiso thuwango. Ka adhi alal waduog wayine ne waromo nikech ndalono be chiege nodhiga. Chiege ang'eyo nikech mokwongo ni chiege nyamin chiege no sie owadwa nokendo. Maka shida mang'eny ji omiyo nogole ok abi wacho ka nikech gin ok gichwanya. Tang'eyo ok adwa lando. Koro nachomora an alawo ng'ama lawa. Mana dio. Koro popo ni ti walalne kaka nalalne no to duogo timore nade. Oduogo manya en owuon. Amiso no. Tilal na ka Kanyo teni anto tarimore nade. Antie. Don kano manya na iseni antie to podo kan nonge feelings mag bikyo shone no. Ne go ko abi koro elo ngane. Mielo apology so. Okay. Kumone Black Pearl. Ora Polina yudo Black Pearl ka wer kanyo mabe nen kanyo gi wi moro kanyo kumiluongo ni Kolo. Ema ne manage. Kolo kama manage ka to Kolo ng'iya tang'iye. Kolo muduogo o manager miso ni. Koro kanye mana koro kasewe miso ta ka miel Poli. Koro kwachopo miel Poli kata yudo ng'ama rang'ongo mobedo piny lakini mesani nono tawacho ni waka kata surprise ndamiye. Otem galre kwa mesa kanyo. Donc koro jama budho gi sort surprise no kanyo to kawo namba na. To kok se kawo namba to wan koro anyise ni kar namba no koro ibiro magoye ento en online 24 hours. Ibiro yuda abro mielo nikech onyisa ni kar kaka manager inya kawo namba ng'ato mondo ogochni bi miele gi mondo koro achak luwa Poli. Dong bang'e ma koro to luonga bang'e koro lingo kalu to nyisa ni ana wera gi Poli pok ayudo tich pod amanyo.
Ogocho na to nyitani stona chaka yudo cho bang 2 weeks mugo chako gocho na yudo shomro. Ayudo tich kami bi mielwa. Mano kolo poko to ya box mar ni odwara. Urada kapoli ko wacho ni wamiye soda. Koro an kaka namiye soda gi namba nyalo luonga dhi amiele kapoli. Ema kasto koro kose dhi yudo tich miso to lungo koka fans mage makocha. Odugo kamiso. Donge mo koro wadhi miele kamiso koro wachako ng'iyo kamiso ka ema kasto kanyo ema pangi birthday party. Chake mana print t-shirt karicha t-shirt mana print mondo jode go nini jode go birthday na. Koro uni umaje utemu sol na mabe no kunyeo na nyeo kekenda notamo unyeo muo wuok wadwa timo birthday muo chamo emanyi sino siep ni moro kanyo mane dwara tinya par onge wadhi muo nyise maber ni jama bing'ari kek acharona nasewuok nikech party be natime oda chieng' no godiochieng' koka gotieno jidhi wamiela miso gi uniform ma white te ngo malaki mabende an gi evidence kaka ni ji miele odi dongi nyaka gi videos go te kiketa kiwelo Nyarokomo kiroko dress ma blue anaroko dress ma blue to juroko white te yok nyali aya watieko gino mwadhi e birthday koro anyiso jamani bing'ade ka kwan wadhi nikech ing'eni paro ionge go pok iwuoyo gi wuoyi manager no pok udhi go i deep story pok ung'eru kode matut ok nyise no dhi ong'ar en kapo ni wuoyi modhi kadna keko no nyako nyaka bed gi boyfriend onge ng'ama dang' wawach ni onge boyfriend ka ji nyaka bed gi boyfriend kata kono dwara nyise ni ato na idwara dak ikwer wuoyi ka dwari ni ionge gi boyfriend ni an single to asenyuol Kuro nwadhi manyiso jamano ni an ka to kare jotije miso osefwambo wach gi keyo mamoko nyiso akini ng'ama riyore be papa ni en nani omina yata mikori winjo ni emotero ne leth wang' ni jang'ad keke nitie koro onyis leth wang' ni jang'ad keke nitie to jang'ad keke ni koro ka nitie to wang'o twango wer mokalo nyaka samida ng'ade keke nikech iyo wang' Koro nyimine nanyise mana niya macho koro birthday magi mikela Sharon kik ichak ikela e birthday abira birthday ka in go pang gi jothumbe mamoko kaka Elisha Toto to nindie magini iluongo koro mane gi understanding muhe gima thum men sauchero mabe to shono pong mana nikech birthday mana kipango birthday nupango kanyo Fine breeze dagoreti kona. Birthday mana pango nachako lando 1 month. Olande 1 month kapodi lande alanda. Koro kochopo sama to jamani aparo ni birthday manyaka unyimine na e Mombasa nyako weti na dalani jibire birthday koka jama wer makal nyaka no samo ingade kek ya sabirio biro mkaponga na kek tawacho ni bwana wang'aduru kek ni kamwa ber ni wachamuru wawere gi joka twango gi chieng' mano apang birthday maber kaka napango moro cha manotimna gimani manotimna Benelix ne ber serious koro seketi mo yie koro chuo pala koro idwa wer kae mo seketi birthday mari donga miso bukore luongo manager no bio ng'ad kek ni Collins Woodrongo bi ng'ad kek tingeni manager no pok wadhi go rindi gimoro amora ong'ado kek mochwanyo ng'ama ne mana luongo no bio ng'ad kek but no kun nikech ong'e ni papenge kun noko kun ong'e ni ka in e pap nikech ajawa en ga pap ok en kanisa awajawa ka en pap ochalo mpira migoyo e ground kata Kasarani kacha joma goye nyagore piny to chungo ga mpira ok nya chung ni ng'ato gore piny mpira nyaka dhi mbele koro notimore nade ma birthday orumo ma ji oke ma ji odhi mabe ong'eyo ni dhawo mainda bedo kanyo no ng'ama nokele to lena nisi manager ne onge wach mang'eny kata ne ng'ato ng'ado kanyo na jama owuok gi manager koro ka manager ng'isa Sharon wadhi koro wadhi Urwot
wadhi ywe kora go kwano ni jamani hapo ni daka ni nani ndo podunga utlepele nika neni kama miso mkesa ni okia kumode ni to daka bya niwere na gidi na moto mrana de mano ya dalaka mo kunti mano kunya dok sechi mwabire ko de nyaka yo dakori Nika pinyo ko tani odwa dhi kamiso kocha obro odhi gocho kai sene dia nito kodwa na nisinge ni wan kode hotel ai sene sawa dia pinyo seruite dongote ko tadi to gocho na gote mani kin na biri kanya sene kare bi ne ko biro mana jana wa discuss mu awuoyo mu itani odni ndiko tan bed simuta odni so bet nti ngachule tan makwere ni odni to ngachulo is not an Sharon ane machulo achudo kenda ngwabe a lot kenda manyiso ni yodi maine mechulo yot ni mondi control di mora mora kata di chuok no inyama na riem poro de chulo di mana bede ko mo bed go gombaka mutieko makoro ani no ka koro kimbe gocho ne mang'eny ta understand ni en manager mon nya gocho ne to no kwera no nge da ngwa discuss pe miso gocho no lwaro moko dwa gi kolo wacha kutumia bio da miso mwa bedo piny mwa wuoyo mambo timore maber miso insani Collins en wudrongo gi tamba ni yuore ani era to an yuore ko san mar kanyisani onyisani ana ni yuore kanyisani nyiso ni an mama gi chiegi binge gimoro ni an mama gi chiegi kumina nikech nyamin otedo nyamin wanyiek min chiegi manyiso ni an mar aotamore ni yuora umejo ani ngeni wawuoyo Collins Sofia gi manyicha dhi mbele chien ka okiani mano ne be pi chien kanyo losangile Collins amiso riyo mochopo kuma koro wacho ni Sharon omuru gige ukocha utimru adubi mwawinjo dong koro watieko mwadok laki kanyi ma Collins timo na wach kaka odwa timore nade odwa bedo kora kelo nu story onyisani Sharon adwa dhi dala adhi timo gimoro konya gi pesa makama tapenji ne pesa di tanyiseni onyisani konya gi 15k adwa gimoro dala awinji to ka duogo tadhi bustogi mar tich tanyiseni pesa to onge but nitie kuma nyaka unie pesa tiduoki ni kara konya godo atiptanga dhego mondo aduogi tanyiseni pesa to orem ayudo ni 13 ayudo ni 13,000 2,000 onge mondo chop 15 to ot be pok achulo watim nango mani ngeni ya koro awuoyo gi Collins wabedo ji ariyo medore paro koro iwuoyo ka ng'awuoyo gi wuon pare nikech kon be nosekoni noonge gi dala kare guok to we dhako dala guok ofuwo koro ala nyisako fuwo onyisani ya 15,000 no tema dona nini kikash moro nani cash no en 2,000 to mano simbi en 13 kamigo to bi timore nade adhi dok nono to kane miya ringa dhi dala makata kiny atimore nade abi techulo trapo kadugo taorni pesa tanyise ni bwana pesa ot osebedo nikech ani apango na dara gi wan bedroom nikech aseyudi nyathi be an deposit osebedo watim mane onyisa ni wawe akoro kar deposit no yuiri go kara kuserumo ok dhi budho kara namiyo jama pesa to jama wuok ni dhi dala to kodhi dala odhi obaro kamiso to dhir nyako moro kendo Nairobi ka jama no jobedo abenda puro mafuenyo mabe afuenyo mana ir joband gi go achiel kuom gi manyisa to kada golo koko nikech ok adwa ni gino ng'ere koro an pod nauma nikech girumo koduogo to sutoki koro bang'e ma koro agocho ne wacho ni wawuog adhi chok ni miriambo nino town kacha richado ni natiyoga kumoro ni greta notimo nang'e kama nitie town kacha ng'e kama nitie ok en mara ne nondika ndiko to nondike ma ok ni nauso kata notel moriwore gi rum koro ka nadhi kanyo ambe nitie kanyalo tiyo mayud pesa nikech ka nauso to wazungu kende keep change dwaromo Sharon keep change
wazonge ng'eny kanyo kobiro keep change dwaro nikech an be chunya ler koro ng'eni ng'ama chunye Nyasaye chula gi yore mang'eny imiyi nyaka pesa inyiewo ni soda inyiewo ni chiemo donge ambe koro kaduogo to chieng' ma agochone ni to in kanye to nyisa ni eti antie Kamiso dak ng'ama ni an Kamiso to aseng'e ni Kamiso to onge nikech ok onya nindo kora igona simu dapenje ni to kolis in kanyo ogona simu kani loro dhot to pesa na yudo ada konyo nang'o to yuda ka chulot ma pok nolorna pok nolorni ga ot ya pok nolorna dhot nyaka nene nyathina be pok noriemne piny nyaka nene to nyisa nikech an ng'ato pok nyakwaya pesa to yudo ka onge go to nyisa ni in kanyo nyisa ni an kanyo an to ni kare warom kanyo warom laki sana ndong' wadhi kode mwachopi achop kanyo mayude kochung' kanyo tayudo kiloro dhot Richard nagoni mbaka nilora bako songola mama ko video kaki wango kichungi simukutno mama ko gi kamera gi video kan konya kasani video makole so chung iye gik bele ilor twango gi welding kiwa pango anya kata uroni ano pango o wagna dot welding gi ndani yeo to kole so chung pesa nata minye otingo osedhigo kuonde ni nokwa winjore nochopo ma gichak giluongo gisoya e box kendo na dhi aswito ko jogo yaw na dot mondo ating gika atier saika molo ni ada chulo kanyo to wabedo gi ute ariyo nikech ot masai kacha ot mane wawacho no manywacha be ni vacant donge mapenjo nyango nyathi muindi ni to en vacant mara mana dongo wadhi mwadwane ba vacant wachulo pesa ne to nyisa ni wadwa om gika Michael ne nigi paro mondo dhod cholor kik chul kacho chulo mana kore kocha gi pesa mondo wadak kocha ma pesa mono ningo duok ni cha mono chulo god pesa ma ne kubeni oduoko na cha mogol bathe ochulo god nus bathe ok ayudo bathe odhi olal pi odhigo avieta odhigo Haya koro wabeda beda koni koro nyisa ni mondo wadwa timo nade odhi dala kosechulo odhi dala koro dala manyocha koro lando na cha kot odhi kot odhi dala kanyise ni sawa idhi ka wuoro ni karaburo adhi kocha adhi sojo ke box kanya yaw na dol tagol gik moko taburo dar katinyo onge pesa mora mano miya nadhi asom bugigo no gine no na we ot kanyo tado koda kocha munda guo gi jogo dagi aringa dhi town munda so box na cha box omiya pesa munda bia mi jogi ya na dot koka gigo to na Kamiso gipenja ni in kanye tani soge ni an town to ginyisa ni wanyaro mu town tai so ge an town biuru waro mu town to ginyisa ni biwaro ina ko office donc kacho mukanyo tayudo ka jamorwa ko ema lewni marorwa to ne onge ot mane wapango cha to oda polo sawa koro jama ko biro to nyisa ni odhi ta penyo to ni sawa ta nyise machomo ta penyo to mudhe ne to we anang'o to doka chien kucho nyisa ni mano lungo meeting Kamiso nyisa ni ko gi kel konye ko bro winjore choma apenje mudhi to we anang'o to Kamiso no dwoka idonge na nyisi ndigo gik moko konye an gimi nyalo nyisa onge nyaka winj ni sedar Kanyisa ni kare we anono pesa na ba in gadiri to ke Kamiso ne makolo 500 to miya mok miriambo dakari amne kanyo omiya 500 kilowete kako ne gioriti to gibedo kanyo akene gidhi bang'a awe gi kanyo kadiro kachopo kanja ido kama machoko oyaw dot Kanyisa ni yaw na dot agol gik moko kiatekano Konyisa ni yore gi nariyo igolo amichudo to penja into Sharon manyinje chuda maber nyang'o mochung nyake dar Kanyisa ni ayudo skul machiegni gi nyathi kuchogo ber gi biashara madhi timo ndio hotel ni mabor ka dhi timo nang'o abro control ero sedonje pa kodo wiya tek wacho ni wadonja ni kuma save ga pesa ka ustil mar tich agole pesa agol gini ke ticho ma piro bokinya miyo pachi te
Dong' ang'olo pesa Richard takao gina akao jo apikni 2. Ka gin jo apikni 2 gisomo deri amiyo gi 2,000 gi 1,000. Tadhi asogi gi ot. Kasogi gi ot to kachopo otieno kinyne. To chia misono be biro mor to dhi olando kucho to jotijego biro mosa ka wach ni mane timo maber. Takao sim tagochone mana misono ni to ninyisa ni Adar asekelo gik moko momor. To owadgi no banyiso ni asebiro sai kaka watimo nang'o kisebiro to sawa wabiro biro. Koro kako ga simu gotieno ok maki. Odiochieng' timako. Dak mani orna 500 pesa orem amba ora. To kako gotieno ok maki. Koro tama. Tali mano gi ndala gi tenya kaga miso tadhi ir chiemiso. To chiemiso ni mabiro to kaw simba. To wagochone chiko link. Gi simba nikech kwalo namba ga namba moka ne ku. Ogochone chiko Ogochone ng'ato oya to nyaka wacho maber ni college to ni dala. Owuok awuoka matin. To ni chiege nyako no wacho ni en chiege. En kode nyaka gi nyithindo. To bing'eni biseng'e ni in dhako. Mani ng'eni an ok awuo nikech tuonda nyang'ere. An akielo kod duol. Koro chiemise manoloko duol. Nowuoyo gi nyakono ma nyakono nyise maber ni Tinocho osechich Nairobi ni kolo nigi dhako. Ma en nosetemo uchunguzi temo ng'eyo. Ma kata jatende miluongo ni Miso Tongo nosegone simu monyise ni obed kotang' kolo nigi. Manyiso ni Amiso nosethuo kolo nyaka dala. En moseri, en moriwo gi kolo, to en mochako go simu dala. Sharon lal, ok awinji. Ok winja. Ero koro tiduogo. Ineno wach manowuok cha. Mamiyo nodhi dala. Amiso nosego simu dala ni ti nigi dhako. Sawa. Dhako nokuot. Koro nodhi solve. Koro nokuot. Nodhi solve. Koro wambe dhi kolo dala no ambe koro ne wang'o iye ka nikech kago simu gotieno to ok maki. Ambe koro akuot. To ni sedar be kumidake. Koro ema kochuno wa trace number cha ni kose modhiye. To wayudo namba mo Net na olal nyakore mogi. Net na ong'ado yamo. Net ni tiyo mara gini ng'ado uwe mbaka donge. Nyakore mogi mae pod iluongo ni LTN Luo Trending Nation. Amiso chako dhao ma ong'e maber ni en jaricho. Neti inasumbua. Neti inazumbu. Ma koro ng'ama oro na awi mrech mar gine network ni. Jothurwa gini akelonu kaka en. To an abiro kele. An irwaka e dhapu. An. Josiepa anto dhap rach. We akelnu gini kaka en. An ok akiny ng'ato. But a moment mi cross line niriwa e nyiri mani chodorigo. Connecting. Wi-Fi dak lal kamano. Connecting. Let me restart the Wi-Fi. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulongimani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube.
TikTok, Facebook mondo yud wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete kata wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN. The best ahead of the rest. Luka koro gero kech. Yawa anto network no lal na yawa. Nuwa wegi. Onet nulal. Gini nuwa wege kanye cha. Ne wan kuma nuwa wegi gi chikolo atrese na kwalo namba nikech namba no ne chicha ne gocho mang'eny. To samoro kumaki ko na kwalo ga namba. Takio ka gisedhi dala to chiamise makoro wabedo go namba ni omar ng'a. Koro wat namba ni mwayudo namba ni mar chikolo. Koro ma dhako ne ugo anoka uo cheni ma miyo wa story ni jamano ochot, jamano nigi mon, en jamano kochune. Pimon wa stoch koro chwore no. Makara sani no biro ga dala kae mondo wayal, iwinjo. To kagom kata duoko ne nyako no wuok kodwa maber gi heshima be anoka kalo ne kata be pokwa gocho kendo. Kaka no nyiso wa wuoyo chote en kaka manono. To nyiso wa ni en kata miso no sei gocho ne monyise ni kolo nigi dhako. Ni kolo rudi. Koro en no loko mapache omiyo no dhi yoe. Wacho ni be obiro dala kata kut kata wuok ka wuok kode. Koro nasenge gimoro amora madhi. Koro ebe ko ya dala kucho to biro to koko pimo nani ochich aparo. Kech ko ya dala pimo nani ing'eni an ga gi dhako. Ta inse to kore ka in gi dhako. To ni nyisa ni kech an kata bwane gi monare abiriyo to my mother is the second wife. Koro ano kanyal uro tugo. Ni keta piny gi ang'o in gi dhako tapwa ka maintain. To kumana oro ni bindiro akanyi dhako niga chiemo kioro ga pesa dala. Pesa miko nyise ni pesa makolo tiyo ochulo ga kolo pesa karone machamo. Mano kaka charo mano kaka ngane kone mano kaka miso kono chiege miso kono chikole seche go tinyori wan gi nyasembo ni wanyieo malain manyien mondo kijurwa emotrese go laino nyasembo machia miso mane wagogodo bil ka ikonwa mbaka koro alkolo koseduogo to nyisa ni kare dhako ni osechich ni an gi dhako to nyise ni to ng'ama onyise ni to ing'eyo dhoge moko lenga gi wach mafwambo ga weche nyise ni mano to report temo chako pimona ni bing'e gima timore Sharon an adhi dala but waseloso osege ni wan kodi koro adwa ni wabedi koro ambe an serious koro awacho ni forget about mosetimore kika koniwe koro adagi ok en walo moro cha koro en dak tanyise na dwa nodhi dala wa motera dala gi koro adhi ang'era gi chiege no ni wadhi Desemba don koro asenge na dak makoro agolo wuoya tero out wadhi CBD town kumoro kanyo but Dai supermarket opposite ne nitie building moro miuse wuoch video ing'ama koro spoil chuore an koro spoil chuoro koro ka spoil ng'ama naweko koro asenge useng'eya koro atimo ne gik moko Akure amake gi video chieng' mwana parago akawe oyiero wuoche to oyiero mana mabeche tek oyiero kama video an gi videos go mari akawe ne mocho ni sawa bed maler wiki segolo oko mitine gigo te ochako ema kori monja kin ne bang' gigi kori monja ka nitiere nyako moro kanyo be ni eti oserore gi luongo na Akos koro ing'eni gi koro inyisa gi jo area no tambar ni Akos to nawinje Akos ni nawinjo ka miso wero ni kolo chura Akos to werni to ogolo ka wan gi kod kolo ok awinjo ko kolo chur Sharon awinjo kanyo ka poro chogo ni kolo chura Akos wer marat group cha koro bang' werne makoro acho nitie gimoro
adhi apenja miso ka wan gi kolo to ang'o momiyo werni ikete ichogo kolo chwora kos to an gi kolo ang'o madhi mbele ni amando we chandi ne gisewere to tawacho ni sawa onge shida wabed mariek ati Nairobi to koro wabedo to koro sama koro omanyo shows seche kanyo pesa ka hotel cha pok odwoki pesa moro mane koro dang' ni kadiere koro aloro 2 weeks koro ochopo koro sama koro odwa dhi kanyo manyo shosh kanyise ni onyise na konya gi pesa moro dhi manyo show moro yo Lang'ata alo nini yo nini no nang'o ne ni yo Lang'ata kocho en ile Lang'ata kono bako ken Lang'ata kanyise ni sawa pesa ta onge sani en kaka na kwero gi pesa koyie na onge go kech ko wacho ni onge pesa ta amba kwere onge pesa to giko ni nyaka tede odno koro ngeni pesa ni ani yetu koro insisto penjo ni iwacho ni onge pesa but chiemo to nyaka ang' ji chiemo to koro kiro ni nyako onge pesa to ji chiemo singe ni ya unda radhe ni nanga nasivoga do ngeni kisivoga pesa tili be ni nyaka gil mimi ga nyaka mag loan mag fuliza koro limit na ni malo ni nyalo miya mang'eny koro anyalo wacho ni wa fuliza ne gi til fuliza be koro anyalo fuliza ne koro na fuliza ne gi til to dhigo ko gimoro biro wacho ni wa fuliza kendo adoga ya hotel ati adoga ya hotel koro adhi jamo du koro manage koro hotel ka Oweto oduogo manage hotel kae koro kastembe biro wacho ni to manager sani manage gibuk iyude gibuk kondiko keto Lawizo koro Lawizo ma wuoyi montie Lawizo kanyo mabe obiro support Ganiso kanyo be nyote koweyo Lawizo keto gi kwano Lawizo no koro maintain na tich bwana ma Lawizo tiyo maber to ng'ane kolo keto Lawizo kwano ma nyathi dhako wadwa wiyo kuywe Lawizo to ne Sharon ma owewa wawene kolo tich noweyo gadiera hotel kanye mana kora gol nikech Lawizo ne manage ga wuoyi mona meda japirado ta meda notimore no fele odu miye tich oda kase miye tich era chaka kawe koro aduoke Kamiso magi koro tim Kamiso ma strong ma koro dong ma kuro be gik mano dhi obede be sai manong'eyo Lawizo ino dhi timore godo ma kwano ok donj ne nyathi kwano ma tinge kwano gi wiye to gidwa go kode kwano ma omenda ma tubo mlema omkiang ogolo pesa di ma ino chunyo tudo gi tich customers ko biro awinjo nong'iyo gi wang' marach customer oduogo wacho ni Sharon to kurwa bisani wawe acheng ma ni maintain otendi kendi no wabi wachien otira mane tima misogo ne biro ga otenda kanyo chiemo tima misogo gibiro gi chiemo to gimiya pesa ne gi promota kane gipen jama ne maintain ne giweyo nikech ne gibiro to chiemo to wadhi miel Kamiso kata sama gibiro chiemo gibiro atedo ne gi chiemo to wadhi nikech demora ne sama miyo gi atedo ne gi chiemo no kiny nayudo ka Nyasaye kendo ting'a malo moloyo kuma ne antie koro ng'ato nyalo wacho ni Sharon nyocha ketho ni mondo many ng'ato lakini an kana golo wa chiemo wateta pomaga kiny kendo achaka yudo mang'eny nokethore ma koro achaka dhi awacho ni wa maintain tija kenda ma maintain tij mayudo ndu tich manyien dong koro atiyo ka koro embe koro bi chich koro ko bi hotel koro maintain show ne embe waherore koro last time koro ma kogi gitimore wuok no dhi manyo tich to tieko saa 6 koko duogo dhi manyo tich to kogo simu nindo oko koro last time ma koro awinjo malaria an koro gikisanjo ni sai aonge pesa tawinjo ka gi malaria moro chanda wandik ne message tagocho ne Collins awinjo ka tuo kibede kata gi sombro kanyo to isano onge pesa obiro mane chieng' no nobito miyo nyathi pesa no dhi nyiewo mogo matin en 100 an ka pore nen 100 mano dware nyaka change koro kano dware change ne onge shoni nikech mano ne pesa ne nong'i an mana miega mano dhi kamano ma koro chako wuok odhi manyo show to ka chopo saa 6 eko duogo kowuok to odhi chuth koro nanyise ni awinjo maber duoge chon to wacho ni odhi duogo chon kochopo saa 3
Ne godiochieng' kama tawuok adhi Kamiso, adhi Kamiso. Anto to ok awinj maber pesa baonge godo. To Collins ndalogi tinde ok timre nade? Nadhi nyise kamano, to ndalogi tiyo ok timre nade? Ok duogi ot chon pesa ok otimre nade? Ok omiya. Akia gima dhi mbele. Mano gima napango nadhi nyisa Miso. Mondo kata ka en nikech en mokela ka to luonga ni Yure. Ong'eyana kaka onya timre nade, kaka onyalo supporta. Takwa bahati mbaya yudo ko onge. Kaka nawachono. Koro embe kobiro to dhi onyise gi chiege ni Sharon omanyi. To karo nyise oduogo late, onyise late, monego wach ni kiny otimre ni kiny nobi. Koro an pok aling'a. Kar noyudo ka gisebedo ga nakia kar ni gibedo ga gikudha ga gi Collins ta nakia ga. Ma Collins ema ne koro nyisa gimoro amora. Koro bedo kamano ma kinyne akachopo sa 6 otieno tawinjo ng'ad bong'o dhot. To koduong'o dhot, kene sa 6 ni saji, koduong'o dhot. To koduong'o dhot tayaone to ka en Miso. Then let serious. To penjo na yudo kimanye, tani nyapimo ne gigo mana sepimo nigo. To piyo Collins be donjo. To ka Collins donjo, to na change kiweyo gi words mosebedo kowacho na. To gi simbe mosebedo kogone chi Collins cha. Koro na change nikech odonjo ni to oserako mana wadege gi wach. Tan pok awuoyo. To Collins be nega gasira ebe. Jambe iya wang' kaparo gik mosebedo kowacho kaka asebedo sandora cha. Ema ne miya duoke ni koero ka ukochwada gocha. Kara jama ne goya e kes mana kia ano omoro na wang'e okwaro to goya. Koro bang' gocho no ema kaso chako nyise Collins notimre nade? Odhiyo. Mabe gimoro amora information, full information, mleva pani manochia Miso Nyasembo ne manokelo. Momiyo koro nang'e ni deal ne en mara Miso. Koro bang' gigo kano osetimore mana rekodo kada duoki chien. Waromo kanyo. Waromo gi Collins mapok anyisi kata ino mari. Nyocha waromo gi show moro nitie manotimore dala mar nani? Mar Omondi Ngoe manotimore Kisumu, event maduong'. Noting'o jothumbe go. Nadhi kanyo. Koro event no biriwa uo. Mari wacho bania pile ng'ama ofuo bedo chim ng'ama riek. Ka ng'ato onyisi ng'ato kosoni to goni simu onya biro iriwa uo kiyiene kikikwere. Na yiene to nyisa ni Sharon gi sani taonge fea koso ka biro tidhi maka. Tanyise ni amaki kini midwaro ni mondi bi wawuo kodi. Kibiro to bia wawuo wang'ak monya kete wachni. Ni an pod aheri makata wacha Misa weyo. Koro ing'eni ambe nitie rieko moro man go to kasomo kamano ariek ga. Kisang'e nodwa soya e box mondo withdraw ni case cha. Tanyise ni bia wawuo. Jamano bi onyisa ni onge pesa orne. Na orne 1000 from Awendo nyaka Kisumu. Obiro makipenjo ng'ama iluongo ni Omondi Ngoe nyalo nyisi ni obiro mwabiro kode piny mwawuo makata Omondi obiro momose mokalo. Wawuoyo gi Collins kaka pimo na mbaka. Collins onyisa Kisumu moga ber mopimo na no Sharon. Gimomiyo nagoyi. Chien ka nonyisa ni sero ga na Miso Chodi. Kana penji ni yie Misa nusewero. To kana noni minyisa ni tinusewero. Tabire otachaka yuda Mise e ot sa 6 otieno. Ipani anda feel nango. Anyise ni to in dak ni react kaka ng'ama de chui bedi kungi winj wach mologoya. Nigoya to bang'e takiweya ni anasira ema nomaka nikech chien na winjo ni oseri mana penji ni yiena. Onwacho ni wacho ni seweri kode. Chunga kanyo. Ineno kane poke join ka. Kane poke join natemo lero ne Richard. Kech anto ne pok approve ni Amiso no deti. Natemo lero ne Richard ni gima dekel gocho en mirima ma ng'ato winjo ni ng'acha ne X ni. Koro sani awinjo ni ng'ato ne X ng'ato. Tachaka yudo gi ka gibet. Ting'e ni jomose nindore. Yot mondo mi omed dhi mbele gi nindre. Iwinjo. Koro mawacho ni machacha ne en ich wang' mane maybe Kolo sewinjo ni nude truga Miso. Kasto uyudo together e ode. Koro nwawuoyo gi Collins mwawinjore ma Collins onyisa Sharon kik bed gi wasi. An owuon kata kuma dhi bede nitie pesa ma niwinjo wadwa mino
nitie yie mane onego usi mondo achuli pesa ni mano godogo to yieno kwa bahati mbaya nolal molande nyaka e redio. Koro ranyisi ni yie molal werigo pesano pod ok atimre nade, pod ok adwa. To kopo ni nyalo explain ni ne goya nikech yuda mise ot to nikalona, lakini ambe nakaloni to ok nakaloni amise manomre nade okal nikech obiro e odi to nokomi information. To nyisa ni Sharon ok adwa pandi, Amiso nogochona. To ka Amiso gochona to nyisa nobiro iro Onyango be ane ot takwere ni anto aonge ot, mana Amiso nyis kole nyisa ni anto aonge ot tadhi duogo modeko. To Amiso ni sawa, wewe anadani yauna getu wawe lakini ose yauna. Kiwi kako police. Nyisa ni Onyango ne unge plot kanyo Onyango no. Onyango jiranda. Koro Amiso nyiso Collins ni no kodhi odo yaune dot odhi odna. Odhi odo nyalo. Mako wango i Collins ni en ng'ama ogone simu onyise ni odhi od Collins odo Onyango oyaune gate. To konyise ni wagochne Sharon mondo yawni ni wawe ose yauna. To chako duogo iro ng'ani e ode gi samarach nikech Amiso osenyise nani Collins osenyise ni anda onge an mabor anya nyiso Sharon oyawni. To nyise ni ng'ato oseyawna gate wawe. To chako duogo iro ng'ani e ode. Ne Sharon. Koro wawuoyo ma wach Amise moyawo cases gi tafadhali uo chierne gik mono dwaro. Wawuoyo gi koro anya chiro gi te. Koro wawuoyo gi Collins mu atieko Kisumu kono. No kamako Collins nikech ndalo no be pod gi pesa. Ok awuondi nan gi pesa miluongo to yini pesa an ka. Damako Collins kara gi polisi ma Kisumu tatero Nairobi. Kaka nosoya box mo wuoyo mokuya ng'uono nawe manyise ni sawa kare wabro timo wabro wuoyo monyisa ni adwa nyaka ditetea iro mari iparo nang'o miyo Sharon kaka ni wuoyo nyinga e social media cha ka deni okakoso ni dayie ni mondo iwuo kamacha to an pok adhi social media mondo awuo ang'e gima timo ka bi dhi na dhi wuoyo adani mondo itimre nade adhi mana kwa bedo maler ka pod wan kodi mondo approve job ni pod waerore ng'ama wadwa ni mondo approve en Amiso ni pod waerore winjo gimonyisa manya konyisa na kaw picha ni post status na anyise ni sawa adhi timo kamano sani to pod aonge watieko makoe mokawo machulo ni uwa mokawo modhi nindo Kisumu ndo ngaduogo Nairobi kaduogo Nairobi Amiso penja ni to shemeji watimo nang'e wach cha tanyise ni wach mane ni dong natimo ni kaka watimo dong chunyi osechido gi weche mang'eny tanyise ni weche mang'eny to chunyi osechido godo wach no norumo. Koro nawinjo kumoro kae ma koro ogolo wer nyocha sawi weche mang'eny koro aduogo kuma nogole wer mar Collins watemo keto kando nikech kes Collins koro dak wawuoyo ahinya mang'eny lakini kes Collins wanya wacho nikech Amiso mokelo gi Amiso dhi ogolo wer ninja Amiso dhi ogolo wer mawero ni atur oketo atur mondo kik ji ni atur en ng'a oketa atur mondo kik ji ng'e gima dhi mbele to ko bahati mbaya gimomiyo koro werni maka awinjo koluongo kumoro kanyo na Chieng' tachieng' mano nyinga nitie kuma wer na Achieng' nyawendo gi nyiri modimbore lakini kudo wiwa an ya Chieng' to noto wacho kendo kumoro ni eti nani Nyainda achando to Nyainda no data omari pok anyisi wachni Nyainda odeta almost 8 years ago to ka Nyainda odeta 8 years ago tawinjo ka Amiso wero ni achando Nyainda to kela e pimo ni ndalo mane gin dala mane dhi Kadundo mena yata ne gin e meeting to meeting ne Nyainda ne manokuongo gona sima penje ni ng'isa ni an Nyainda to penje nitie grad mane kindi ga Amiso tayiene tularango nikech onyisa no ularango nikech awinjo gine social media komar tani ka kinje social media komarino ko onge nyingi moluongi to back page to kana Amiso gocho ni ka penje about ni kwera ni eti wach na iwerigo med werigo kabisa ka chingi winj ka luongo nyingi sawa koro kanye mono rwake Nyainda e go social media
Koro nyainda ka ogocho nopenja, nyainda ne penja kaka ni nowinjo nying Amiso gi maneja. Openja gik madhi mbele. Ang'o omiyo nyainda ne gona simu ka penja gik madhi mbele kinda gi Amiso gi Collins. To en naseweye. Koro ngaling' aling'a mawera gi weche go morumo. Ma wacho ne Tungles, mok miriambo Tungles. Onyisa gi dhoge, Namiso golo wer. To werno tok ber, but weya wero wuogi. To chako duogo kolo ma pe nodhi kuro. Koro ing'eni migoyo gweng'wa yawa liel ne bir nyaka joma pe adaka nodhi linda duto. Sawa. Koro koduogo to awinjo wachno, werno, nitie ng'achiel kuom gima noket nareko gi werno. Dala nokogoye kaka iwinjo koro goye no. Dala goye njawa marach, nonjawa dala. Kaka iwinjo ogole kanyo no. Nokogoye kama. Dala koro noluongo nyingi. Dala no wer moluongo nyaka nyinga. To dala to Sakwa, to amba nyachula modak e Sakwa, jo Sakwa nowinjo. Naling' mandiko ne message, an gi message. Nanyise ni gol thum. To kigolo thum, to kik item luongo nyinga. To kigolo thum, to kawacho kiluongo nyinga, abiro like thumbino, to abiro share, to biro bedo mamit na, to dhi hit. To koro noluongo nyinga, pod thum be dhi hit tu. Ok geko moko thum moluongo nyinga. Kogolo thum, moluongo nyinga, tawinjo thum no date 17. Ing'e ng'ama kunga wuoyo go date 16 no kogolo thum. An nakia ni thum to kachiel jotije kachiel ema nokungoro na thum. To jathum no nyisa notek. I messages. Tagocho ne a text Kido. Producer mogolo wer. Kido gona mana ni pole. Kido ni pole. Iwinjo? Kido winjo ka producer go ni pole. Manyiso ni embe thumno nong'e ni golona tok more ogona pole. Awinji. Koro kose gikido gona pole tawacho ni sawa we thumno de brad we thumno koro awinji thumno maber. Naling' koro jogege moko inbox nyisa gona pole moko gona ni otek but gin jotich. Jotij Amiso. Aling'a. Koro kawinjo thum, awinjo ni ti nyako mo dong ma koro an ajakuo dong. Koro awacho kaka bat thumno wacho na ajakuo. Nikech kaluwore kero nyainda wale nikech awinjo ka nyainda defend. Koro ing'eni nyainda okele social media nikech nyainda Amiso sen wer koro manyo evidence mondo koro gitere live mondo koro wach ni thumni kare nyainda nokwal Sharon ne jakuo nokwalo nyainda mondo koro wach ni Sharon ne nokwalo ni Sharon jakuo sawa. Sharon jachode nikech nochodo Amiso nochodo nyaka gi manager ne. Do iwinja? Koro kuma otama explain otama explain ka en kar ARVs ni. ARVs ni explain but anya explain kaluwore gi kaka ne adhi kode nodhindo kode nopja koro kanyo ni kosise nindo gadundo. To bang'e dugo wacho ni wabang'e kana dundo muonyo tuwo yani tuwo to muonyo dholuor. Ma ichune ma gidhi ka daktari cha inya paro ichune mana gi daktari. Koro ing'ene ka nochicho penja ni kosise nindo tu bang'e senya dundo pok nindo go cha. To gi ole owinjo ni etie atuwa an gi gino chal ka gima tuwo no nosenyiso kolo gino. Ma kole nonyisa ni en ohera nyaka gokinyi go te. Mano gima nosewacho. Kolo nowanga. Kolo Amiso nonyise ni an gokinyi to nodwoka. En ohera nyaka gokinyi go te. Apenje ni to kwadhi go kodi odwa pimi dai dhi confirm gokinyi go ibe. Mang'ama mano onego bed ni complain about an mang'eny. Nawe nyainda higni 8. Higni 8 gi ng'ama nigi ukimwi di koro ukimwi osemaki koso podi. Dong dose make kata kane otho ni eti yath otame muonyo to notho dong. Aya nyainda ng'ani ne aparo ni nyaka wabed gi
gi Collins. Collins wawuoya misi nyaka ninde ga misi. Aparo ni dweche go ng'eny mosekalo. Ma kata ka ne en gokinyi to mondo otene ni gokinyi. Nikech amiso to nunindo go maonge kondom. Maler makata ni winjo kawacho kanyo noluor nonyisa ni eti nasenindo go mina yath to ka noluor notera e ode mina node. Dokoro kata en do monde nego osedo kime. Sani koro ing'eni sama ne owero werno nowero mondo nyaka monde nego ng'e ni an gokinyi. To koro adani mondo wer mowero go monde nego bed kong'e ni nanindo nyaka kode. Ema ka gokinyi mana monde ne gokinyi. Koro gimbe nyaka koro gino bede pachi. Koro gima ne oda timo mondo monde nego ng'e nyaka jodala wagote. Koro era nyenyelera ni amiso mana kuongo nindo go e ode. An nyaka gi witness mano miyo pesa 100 mondo idh gari wan waidh kode gari. To kumiriambo manyiso nyaka Collins ni nasenindo kode but ni wawere. Ka winjo ka miso luonga ni eti aja chode. Chote atok rach nikech maisha mar ng'ato ne moyer. Nitiere joma chodo ma usore to dak e ute madongo dongo. Giwuok tindo gidhi giusore to giduogo kinyi gendo gidhi tich. Lakini ante raja chode nachoda miso gi Collins tan gotela yao. Ira poka uso. Chieng' ma koro luonga ni jachode ni to chode dhi achodo Collins kata dhi achodo ng'ato kata manager sin. En owuon kano dhi eliel korgo miyo yath. Awinjo ka nower ok miriamba wuoch ga gigo. Nawinjo ka nower ni eti notimo neno ma nyaka jodala gi nochungo motimo neno mane ok miriamba. Ok anyal luongo nyinga moko chone but naneno mama chalo min gi. Notimo neno ni baba gi en chuore nothowe gi nyithindo nyathi achiel eich gachiel manyiso nowe gi nyithindo ariyo. Amiso ne nyathi mar 16. Owacho kanyo gi dhoge bang' ka min gi osetimo neno ni to adundo omiyo ng'e gima ng'eny. Mama gi otemo mowacho congratulations kanyo bende owacho maber. Nowacho kanyo gi dhoge no miyo mama gi congratulations nowe ka gi nyithindo ariyo. Nigi nyithindo to mama gi otemo juu chini moyude. Koro en ka baba gi mama gi chuor mama gi nowe mama gi nyithindo ariyo. To mama gi nok chodi kata en nokia kuma ne nitie. To duko yore nyathi mar 10. En onyuolre kaje. Kosendo nobi kode koko chod konyo kimanye. Koro amiso en product mar chode nikech baba gi notho kapok onyuole. Baga miso ano kawacho nitie kuma wache makata kiera nyauru anya screenshot maor nikech to tim neno kanyo maber mokete social media mondo wane e YouTube wanene YouTube ma ananeno an nyaka goka wacho ni an no weya gi nyathi achiel kendo achiel e ich maiso na ariyo to amiso en nyathi mar 16 ento oya kanye kana kochod kimanye Kech ng'ama ok chodi ok ter. Pile pile wacho ga ni ng'ama ok chodi ng'ama ber ok ter ga to koteri ti chodo. Aya. Mar ariyo. Mano korka chode kuto kabi wuoye nikech ato kuma sekwale pok aneno. Nawinjo ka Nyainda wacho kanyo ni eti aja kuwe momiyo noweya. Nainda nawe higni aboro pod abiro luongo nyinge nikech de ndalo mane gigo timore cha chien kata nok aluongo nyinge nikech nok ochuone. Tawinjo kanyo koluongo ni eti aja ariwe so kanya timone ni kende. Aja kuoni kana dhi dala gi nakwalo no kidala gi akwalo ko aja kuoni eti na uso akwalo jedho na mtausa nyimne go machine koso nakwalo nadi. Aparo ni kata Nyainda nikech jomarieke ma wuoyo kata Nyainda ng'eno bigo. Chama mama gi noti kode sim licho tinga kodhi dak kode nonge no magi ne en kanye no bi kode ng'amo bigo kata ng'idhi gi nyathi kumoro. Ikichopo e dalano. Mago product anabide dan charo. Mago gik mopando ma mise mogolo. Anabide ana date. Ando kata amra gik matime. Adak kanyaminwa yudo wuoyi date. Idong iye? Kati tamu. Anayie nikech anayie nadwa ng'iye ane ka ben mo kachile.
wadhi nyaka dalagi. Wachopo dalagi kara an motera kara gibe nosepokia wuon kara tera modhi otero mama gi chang. Dio biro duongo na dot ko onge. Kora atera manonyuolo manotero min nyainda. Odwaro chiwo bode. Wachni baba gi nyainda ne dwari okiwuo ya. Baba gi nyainda ne dwara ma nyainda kanowinjo wach no to wuok gibedi. Biro to pimo ni ranyisi ni anto to kaka ipango kendo ni rwana dak kodi ni ok wanyal dak nikech baba wuon okore dwara impossible nolaw giri moter modhi moyal en owuon ong'e maber en ema okinya kuma wache mang'eny ok adhi dhi kuom nyainda giwuon awuok alafu wuon nyainda ne dwara alafu awuok tanyiso nyainda be nikech ka baba gi dwaro pache be tin awera kodgi gik manasewacho chien go gik mang'eny ma in emi ni wuok kodgi nyainda ok ni nyainda ok noweya ane mana wecho ok miriambo jayego winja joka nyainda go winja ane mana golo gi yani ane mana we nyainda owacho ni nan chiege awinjo kumoro kanyo e Facebook kano odhi owacho ni odhi ondiko ni ok odag gi jakuo ok odag gi malaya ok odag gi gimoro malaya to chuno bro dak go nikech kata bang'a no kendo no timo dhako ni malaya ochako kendo en malaya momiyo okendo to en malaya dongo dhako malaya to wacha malaya lakini pok adhi nadhi uso to diponi an malaya to malaya to be konyo manyiso ni embendo loko mon embo loko mon gine dichona achiel nikech kata Amiso nochoda ne dwa kenda to ok nyal kenda noyudo ka pacha onge Amiso en malaya kaka an malaya en kwanza kata ng'ama onyuole okia kata ng'ano asenya kadet nikech okia wuon gi koro ka kodwa biro wacho nono inyalo bedo kata min Amiso nikech baba gi samuri date Sharon okonyal bukore no wer ni owacho niya ni eti dong winjo ko wero kata ni ng'ato kia nyaka okia ka yuoche kia ng'ama tindo luongo ni ka yuoche an Amiso adwa nyiso kawuono niya bok kata kawuono kata un manyiso Amiso gimoriwago maduong' onge kochakore kata kawuono to wek lawa nikech kata thum mogolo no ndiko ni en heartbreak no dong iwinjo kogolo to rwako law ka en heartbreak omari dok Amiso law omanyo sheng'ane omanyo nyainda dok en heartbreak dok omanyo college en heartbreak dok oluongo nying managers mana lando masana begogo dok en heartbreak dok otamie mulo bamna koro heartbreak nda Amiso owek dhi manyo nyainda ni omiyo pesa ni mondo otimre nade mondo oluong nying Sharon do omede support ni najaku an gima nakwalonge haya wach mar nek ndeke na ket kanyo nikech wacho ni etiuse neko an onge ng'ama senego nyaka ne piny nikech daneko aparo ni sainda yueyo ka koro obade manonego Sharon manilandoga to pod kes dhi mbele nyaka sani koro an kana neko tang'o mamona timo kes to ka en gi evidence ni naneko to ya dala to bi to dhi ogolo mina yate ei bugo nikech nyoko nego bed ni odhi ike ka naneko to mondo bi wachak kes owek wacho ni ng'ato neko to onge evidence mokwongo nowacho naneko an Sharon nikech otiyo gi nying mar Achieng an aseneko to kaseneko to en to dak osetho ero naseneko en dak osetho koro kopo nanego ji to Nyasaye owena to joma senego go to pod an kode nyako kwan na ng'ato dak wachna niya ni aneko to pok aneko ng'ato ok wachna ni an gokimi to pok opima obina ka gi daktari manotimore nade manonyise ni wakaw wat nikech wacho jo arvis de ong'ete mana dwa ni mondo oduogi onyisa lakini anto an gi witness gi evidence te moromo kuome anto nosera modhi monyama an Sharon nodhi monyama mano evidence Sharon yani imbe kore ana gi evidence moromo en to onge evidence mora kuom Sharon nikech en gi evidence chieng' no wana sex kode nonego bed nokawo tera e pim to nokopera nang'o ma wacho ni usenindoruga Amiso
wasanindo rekode koro samolando nyinga Omari ni etia monyo dok na tuono to bio ka otera e pim to misa daktari mano onyise ni atuo monyo dok imino kopo ne kod odhi opima bonya konya to odhi oyude go ki ne ma to miyo tene mano nyama ka onge kondom. Mar ariyo adwa ni oduogo nyisa jo-ARVs te ma olando mong'eyano tadwa ni mondo bi mano to koro jopiny ok bi bede marwa kode wabiro tieko makata LTN ok apar ni bobro luongo kok nyal tieko LTN makano nikech skandal wa kode nyocha tin necha osemoko loweya to kochopo kuma koro ng'ato luongi lando nyinge e social media ni ati ito to chako luongo ni neko to ng'ama senego ni to pod okia be pok awinjo kata kon manya gi polise na neko to nyainda mawacho na jakuoni en gi obi moro mamanya go ni nyocha kwalo kumoro okel tadwa ni nyainda no nyisi awinjo ka nyisi kanyo odwa duogo lero ni oduogni to gimikungi penje nyocha ibiro kani Sharon Jakuo bi no agi evidence moro manyiso ni Sharon ne kwalo ingene ng'ato nyalo biro ni kaka an gi obi sani do ng'ato an gi obi momiya biro ni be kana kelo ni shita na biro ni ando konyo na shida sani an gi obi makabira penji kacha ni Sharon kata ka obiro dwa maka an gi obi manyiso ni ng'ani ketho nyinga na monyo ya dhokimi ng'ani ketho nyinga ni naneko to pod olando to ng'ani oji wuoyi moro gochona ka iluongo ni Kiajo Elogada wuoyi ni gochona nyisa ni Sharon na tanya ber kendo ng'eya tan seche koro ta kiaye to simba en piny tiyo obedo digital koro kogochona to unyisa ni Sharon adwa ni mondo awuo kodi nyako moriere to nitiere weche moko mamaki ting'eni seche mowuok kwano pok naparo wa simba no tan gi baton koro acho niya opimona wacha miso kaka miso nigi scandal about mon mang'eny mondo amiye pesa mondo yany miso acho ni wang'ad simu ni mondo anyise ni wene daka matin takao simba lake simba mar dacha kayaw nikech en ema nigi recording mondo awinj ba pach guok gionegere moro acho na ni Sharon or gimoro matin kise oro gimoro matin wayany misoni amisoni ne gang'o ofuwo makata kuminene yana ng'ete makati penjo mari acho gik mang'eny mondo atim mondo oyanya miso mowacho nyanga kaka en kata lo dalagi aniso puro mana dalagi koro nobedo recorded dan naorni kanyo timri na diket negi kata gida winjo gi winji to bang'e guok chako dhi record TikTok nikech noka oro ne pesa kayanya ni nagone simu mabe anaki moro na kang'iyo tayudo ka nyinge ondike ni jot tangini dongi manyo gocho na cha obuo kani kopenya to nikech orat making'iyo to simbinya kata wang koro kang'iyo gima wuoyo ni nagone simu na fewe jatinga tawinjo kucho kosenjani scandal inyieoga tawacho mani Nyasaye wuora hakuna siku mabiro nyewe scandal onge chieng' mabiro mise ng'ato ni amiyi kata lopo ni wasechamo matumbo odwa mer to nyisa ni warom dala mondo wayanya miso marach. Gik mabeyo e ngimawa gin jogo ma wahero, kuonde ma wasebedo kanyakla kod kinde ma wakadhoe kodgi. Be hikori mar paro kinde ni e yorno manyangafu. Kik chunyigo kibikibi ni mar The Nash Pictures sani timo photography, videography kod graphic designs man gi siso mamalo. Obed arus, obed nyasi moyiedhi, ingo odiochienge kaka mag nyuol, mago duto watimo e bwo ot achiel. Chunyi osegombo logo mawuoyo gi nyadhi, posta maywayo ji machiegni, kik chandi, riekowa ni ka mar miyo paroni duto ngima manyien. Yudwa e YouTube, Facebook kata yuanwa uno e nambawa ma en 07191923274. The Nash Pictures, waparoni kinde, kendo wandiko sigana. Onyisa kama nanyise ni abiro amba uwa kode ng'ama ni pimo wiye wena fo aria koro ana miso anda kanyeo ng'ato ana alrawa miso kenda kakini na chung'ni abiro lawa miso magikoni ya atoidi kaka waywa ama watieke ka polisi kamodo warono amisa biro lao tabiro lawe ga dira mochung' kende amisa chiel mineno ni biriambo amisa chiel mineno ni
ka koro dak gi Collins tamiso ni dala to Collins gocho ni amiso ni dhi oda chiga tuo iyudo ni dhako de kitanda to yudore kom anti ruya nyana chudo ang'o magolo ga dhako kodinde kitanda to duogo yudo dhako kom dhako yudore kom dhako kondo to yudo ngeti e cho ang'eyo background mare te talingo kadwa lando an ang'eyo mang'eny mok anyal wacho kuom Miso maka chako wacho sani Simba ema nyalo mana duo koro Miso okawo wer yanyo Sharon tana senyiso ber na Miso chakuo komari to kisebiro komari to wawuo Amiso kawa nindo koda Amiso mia manager bedo gi manager Amiso sema manager dhi Amiso aluongo birthday Amiso insane mo bigo etom aluongo jankare ke Amiso riembo donge manager no Amiso chako duogo ir ex na maseweyo o chako doko o manyo gik moketo kuoma koro an Amiso gola laki kama biro kuna dak kuom ngane gik Amiso timo ate koro ni ngato tingo bade kaendi arwako osiepa mori luonge ni MC Ombet moshoot video cha en ka Richard Simbini nigi koko we mute matin en kaendi and en intellect en bende inyalo mute matin owuo matin pressure ni odog piny wawinja ne kaka wacho MC Ombet donge inyalo unmute mondo iwu aneno kitingo badi kosimoso wa mosa Mae Sharon nyar mero kama complain Ani Sharon to bidani Amiso ngite but anto okabi wuoyo ka artist gidana artist but apro wuoyo ka maybe an intellect yes one thing because I saw one thing Sharon Nemera I'm just over in to Mamiso go get the record to go nyingi directly two adawatinia dapuga mizoni kolo mako doga nikijitiri mwacho kane Amiso no bili aso mija tichne mane ngeni gisa new thing mane mano koro mene no kage ndia be man the new thing ma koro hele kare dapuni kare ma jobo sendu kore I never knew that koro miyo da obedo matek nile kamache mote nindo kamora chiel bedo matek nikech inyalo donge wanyalo kuga Miso walgo mari ni mabange wan madogo ko tu nyamuru that's a reality ana wacho mana reality kijana we ni gini ka wuni wacho ni omiyo go en gini en dipa moloyo wana joko gini ndo aneno ni ya gini kunya tieko public media ande gima na kombo ni kunya loromo muso wachiruga Miso then kukubie media uko ni jidala wa ne wayuade ka Miso to koro waseloso ka joka ng'ato iwinjo mano nyalo konyo moloyo moko koro yo gimoko koro yo ni awan ka Miso waseyuade ka mato no waseromo kama mama wacho ni gini onge tiende kaka ne wasepilo emo wasewere koro ng'ato nigi ngima ne odhi mbele we mdonje ngima mar wade Ngijato gima duore en gimoro achiel. Donjo e ngima mar ji ariyo mosega ma ng'ato oselonyo sigwaro mochoyo gir wadgi mano to kanya donjo. Kiji biro wita oko. Idhi dong. Ibiro wach ni gini gumari gini mane dhiro wa. An pacha mofuo kaka ofuo en ni ji ariyo moseromo onego los ji ariyo mokwongo. Sani useywaru ma ji oneno publicly. Gimunyalo timo maber. Amiso ok nyata mwakelo irimu wuogo ji ariyo. Amiso en osiepna. In fact, odwari ong'eyo. Amiso biro Nairobi. Nodaki, an mana kele modaki odaka. An mana miye nyaka sufi nyingi sende mano chako godak Nairobi. Kodaki wiye ka. Koro Amiso en kaka kijanda kata bedo ni en ng'ama duong' kamano. To mewacho ni be ine mi shoot. Miwacho ni kata mena wiwaru ni andi iluongo ni ma kata thum no kwa shoot kata en thum no visualizer matimo ni ban ma shoot gimanyalo wacho
en ni ya Sharon bida ng'eyo osebiro ka momitho go donge nyalo paro Umari interview miwinjo ji yware ni nwatimo odi donge ine mine miyo waven kuri nyamera bida ora ma George ing'e gimomiyo anyalo dok chien awuo kodi matin nwabiro shute odi inya paro kod video mane wala mar commercial aparo maler ang'eyo na kiai lakini koro kelo gimoro kelo miya kelo wach ni kik ipar ni nyalo wuoyo ni mera ma in so pinyi go e kwa mbele ni sa ng'ato wer oda wacha ng'e doge iwacho no koluongo nyinga hata ng'eno luongo nyinga gimo wacho Sharon owacho ni ok oluongo nyingi direct iwinjo achieng manyara wendo itunga donge ana achieng no Jojo wacho ni kane ng'iyo kata comment ne Facebook Sharon winjo ko fu ahinya kidhi ko aya ina ng'eni na chieng ng'eny nikech kumno klit ni ahinya inyalo shoot mondo mi press koro ko pesa mamizo miya ne Sharon pesa mamizo ko yuda go anya dok chien ma wach ni koro wadok chien kende wawuo donge aya tujifanye wani okowera achieng ng'eny nyainda to koro donje nade mako nyainda dhi onyiso nyainda mondo dhi oyanya ne jakuone nyainda donje nade kaka dini koko wera in mag nyainda en mowacho ni jaku ono kuri direct ana ng'eni gima direct ombet ne Umari onyamera ni nowuoyo gi ng'ama wendo somo maber mutieko university ija degree emomiyo kaneno kimanya kocha taduoki ka mondo imbi konya ana konye manyathiwa nyasuba wa emomiyo akonye iwinje na ba upo nidhi donje na miso kama ok inyal substance shit ni oluongo nyingi to biro hinyi iwinja iwinje maber nyathiwa koro timni ya ng'ado wuoni ndonyi ga miso ko mondi iwinja timni ya nyingi direct deal go mokwongo yes awinji sawa iwinji gima biro hinyi koro gima litni kanyo ni wacho ni Adama Kamiso emomiyo wacho ni Amiso koluongo nyinga koro awe makamiso ama konya inda tang'o miyo picha na obede Facebook koketa Gamiso pok ineno kumoro kendo picha na Gamiso pok aneno Sharon ing'eni machacha to koro fans like nitie jomokete ga kodhe iwinjo nitie joma wacho ni nyi Migori to riek ndi lakini ifelo jo Migori jomoko kete ga kodhe jomoko oketi an gi screenshot nitie ng'amondi keni hello guys you know the lady that I was trying to call the tour Margaria to nyiero to ndiko Sharon nyera bendo to keto picha ne Umari pok ineno gino aseneno shida mantie nyathiwa ni ng'amondi keno oketi donjo ne idhi donjo na Miso ma ok oketo picha no kini kama shida nitie koro to picha na se koro ng'ano biro wacho kara no chule koro ng'ano mowachi but ng'ino kinyalo na Miso mowacho nikech kotima mowa Miso no bedo kata kuwuoyo kuomi ang'eni ni muwuoyo kuomi ang'eyo ni muwuoyo kuomi kata nang'eyo nyathiwa but an gima ng'eyo ni ok wache direct to defamation ok wuoge in fact unyalo keto nyinge watimni ya George adok ga chien piyo to yabe wang' piyo nikech wach mara gima watim ich wang' nyathiwa ich wang' tabro ya umbe wuoyo kode timuni ya iwinja awinji maber awinji Sharon itudo gino maduong' ni miyowa eko duoke matin nitie ng'ama otudo speaker koro wawinjore matek pod otudo
Polo tudo. Ata wiji maler. Koro, gimoro amora kosetimore. Turonge gasara. Sawa. An dhano. Mane gi jonyuol ne. Moko ni seche mane amora nuko. Amiso ne mo. Ilal yawa, Sharon ilal. Wuge jikon, wede sitting room. Ok en gima ber tiduogo kod temo mondo mi injawi poge gi ji. Ineno gima namiso temo simo. Ko kuom adiera kwawe wach police case koro wawuoyo. Amiso ne temo ketho nyinga ama temo poga gi jomamoko. Kik adhi ajawa, iwinjo? Ayapni adi gi managers. Kik awuo osiepe. Kik adhi kata ode ng'ato adhi kwen. In mana biro e odi ne ng'eny, rech lal e odi kosa glass. Kosa pok biro ga e odi. George to poko complain ni gimoro nolal e ode. Tasedhi e ute mang'eny mok mano kende, onge gima lal. Koro seche ni notimo gigi to ma evidence kuom jok manasewera godo mabok wuok koda mane en gimoro mok ber ne jathum. Pile sen jathum en ng'ama onego bed niya ower lakini kik oluong yi ng'ato direct, lakini ng'ata kata bed jothumegi gidwa mawacho ni gibiro e social media giwuo ging'ang'a ni mano Tamiso ya Sharon to ging'eno yanya Cynthia omi time ling'aling'a mok ber. Cynthia muting'o bade makone ni wamiye time owe ikungi ti kuoyo. Koro ok en ber gima koro kosebedo yanyo ng'ato an awuogo mari kaka osiepna ok ni ng'ama sera kata nyama. Good advice mano mari omiya omiyo adonje tiyo mari nikech noyudo ka pacha dhi mabor. Advice mano omiya momiyo amor go mari anyalo pimno mari shida makama tim gini to timo ok sera bok onind koda. By the way George George be nyalo resa e wachni. George ng'ene nyako ni chieng'cha kwasetimo shoot mwatieko kwadwa wuok inyalo paro kowuoye kamera ni umeri masani an go. Ing'e ne piny olil kabisa. Koro ji ong'e ni ati chieng'cha nanindo kode kacha. George ibo ni giwuok ok ikone jogri bwana. Machane odi no kanyamo nyako ni. Ing'e ni bwana jigura maonge bwana onge nyako manyalo bet gi wuoyi seche kamoko gine. Nigole Kamiso mondo inend kode netimo like koro an mana gole Kamiso sani koro an mana gole Kamiso mari kata koponi nigola Kamiso anto owero pok inyama pok igola Kamiso tang'o momiyo koro ka yudo kata wuoyi manyalo bedo godo tang'o momiyo koro George Amiso neno marach nang'o kata nyainda neno marach nang'o ang'o momiyo gineno marach koro koponi ayudo wuoyi nikech mano ta wacha kamer man be nakia gido ka duga neno machaka penjo mari nitimo kamano nang'o ma nyise no gol to tamore ang'o momiyo neno marach ka onge gima dhi mbele John owe keto gimoro ni koda mako skando oro ketore ang'ama be ng'ama nyako Amiso laro kodang'o kata koponi ong'iyo Amiso laro kodang'o ma en kes mokrum ten mana Amiso kwa yan mang'o nyaidho gi ngas kositero gi lift kanyo kawinjo maber ipenjo ni awacho ni Amiso laro kodang'o mokonya weya chuadi mosedago Amiso kata chuadi nyaka sani nyaka chuo ma jopuonj mage ma nyaka sani nitie dong joma dhago Amiso ka laro dhako Georgian mute wuoye yawa gini oseng'aore na ana badada kodi giwom gima misolaro kodi an ka paro in mane wajo na ni londuki ng'ama senjogo nyaka lar mitne Amiso laro kodi mitni mi ipenjo nyaka ni ng'ama kende nyainda laro mana duka achiel
Mumi ya wacho ya. Onge kene dao. Wanu kwa tiki nika gopa. Mama kwa de wang. Yo mitoko go kar nyuol go pau. Ema. Leki kaka ni toko ne. Kaka ni kone umiyo kimiyo kama chia. Bija rodi kene tu. Toko to na toko. Toko na toko go pau koko mkuki windi wacho no. Kwa na toko. Ano wada kimimiwa. Ano wada kimimiwa. Bija tiwa. Embada kepate. Yuija. Ideno. Kune yiri kata be samoro nyate moro ko ema mit na ya do nya ko e bangi mati. Kolo ato kanegi mularo wero lu. Omari. Mario. Jogi ohero re. Jogi da giwe ke die. Jogi ohero re kwa. Jogi. Ore manyisi ni ya. George. George. Kaka wayudore ga miso onge ng'ama ong'eyo to kaka nagi Collins tamiyo to ng'eyo to Collins bo ng'eyo kaka nanyise ni amiso no wawere po ni gine po dwano odok ka ngeso to nanyise no biwa wuot kok odwa biro wuoyo okeya andok ka gi jok mandokora go ka dhi mbele nyako manyaketo nengo nyithi flow manyiso ni Sharon we wapenji gini kombet ni ka nyiso ni koponi ati kawuona miso wacho ni ati udoga to ino kitamri podi nyalo mana toko ne asando kanya toko ne sani to ane limit mamalo sana go league mamalo na kadoge ex kasa we jadi mbele ne kanye mo achwanyore koro kanye marai koro gine makwad koro inya miso ne ro nyathiwa kanye marai ne wo kaka ngeso na te yaye no kise miyo ng'ato mobedo mamit ne okolo kimiya kwani sungu ng'ato nango Miwadu. Ingini nyamera, uwe kudika nyamera. Ini dua diang omi uwoyo, kadao kia dika taku. Napenji, diangu uwe kanya kangesu ere sida. Eneno, kade okueri, yuko dogo ni tumno era by the way. Inyi mwodi buogi. Tumno to it nikecha, tumino vera inyi mwodi buogi. Lakino kadao. Ineno gini. Wacha era gole police wacha era gole police kabisa tokoro wacha era miyo ngato yanyo wadge nango to ko wacha jano dwato bio nuoe nikech no wati chiel to richulo no mit nen garaka koro samani to mo sief ada do en so no nuoi mondo luoro bedie nyise bwana ne pod wado bio nuo mondo wek chaji to ko weto wek no ngore no gino ko e wuka geso gino bro jam maber eno ya dewa we da obono ai maber ni ngani weru dugo ngani duwe kata ini ngene yere bide mun yi yere go no Gini gole uru police, gini wala roza kanyola. Ombetero kama ni iduoko Sharon chien ne iyo wang. Wajini mono nyaro chet kangeso, wange kanyo kaoche, wase iye. Okanya tedo kangeso buwana, kangeso kapiye. Aburu uwe kule mwandame kuteri kituwa. But Sharon dongi se yini gige love kori iwe okikete police. Giglam gole police. Gol police ni. In case monenge yal en mono kao pesa ni mar business. But koro mag love. Ora mak na mayanya na jakuoni tamak amak na mokwala pesa yani ni werno kilo mondo mak na mano kwala pesa. Ngamo kwala pesa magama akaongo gisira lakini ngati kaka miso twangu kanyago kolongonyini. Ikiwe le ngato. Makore ko bilo dichiel dwa nuoyo. Bilo dichiel nuona jatino. Sinadiera wadi chiel ko poto yudo ka manager ka to manager ko wadi chiel ko du ko sari manager do du ko timo da mede dichiel tata mora ko ko mari mulo ba Dong katani wagi jadala wakata dong diwagi. Ombet inge gima notimore. Ombet ka winjo case ni. Amiso nengera ngane nengera Sharon gi manager. No dwani Sharon odhi otamre ni manager danga gine taeri.
To po ka kare kako ngero cha to Sharon bi ok ngero lwar ko manager kendo nyathine odhi magadier. Umari da ne okita dundu marot en that pot. Mother pot. Nikech ng'en jogi be dhaw gi feelings. Ing'en kata miso wer gi feeling. O wer gi feeling an ng'eni yawo tabo ko nan ng'am wero. Watimo video. But kako miyo wale. Ana ni mirima. Ruako lawa rumre. Kuro neno Sharon. Ya ukete police iki. Police ni kama gero kakoro. Jok monyiewo bawa, jok monyiewo marach. Koro jok monyiewo marach ge madama ko mondo miso wargi. Winjo be. Men suspect eri kiki makri go. Koro ngi madati. Iwacho gande ng'ama opo bedo chieng' Maria. Sikiri kine wacho gimarach kapok inono. Omari ng'eni no no. Koro amiso golowe, ambe na yeng ni golowe. Kame tabiro lae. Abiro ayudo ka wer. Koro jo malando wer mami. Odio ka picha na moko yanya. Koro kamako jot mondo pesa mikuno. Mondo yud pesa mogolgo wesno. Moyo pesa. Ineno ng'ama koso. Abiso kudu nyingano ngato ka picha ni to keto ng'ana jama kosa nikech okika mamiso ondugo picha oketo picha ni then ngato machielo nono ka picha ni keto ng'ana jama kosa. Kori parni sani kamako amiso war bagi war reken gidok ni la miso. Ineno gimitimo. Ima kudu samini ya timnya miso gimoro chamo. Imanu ni ngama riek chim ngama fuwo. Ora penji ni ako. Wabu ginida. Sama pode gina sel. Imya misa gimene kumo jamo. Mano chi ngamo fuenchim ngamarie. Koro jama moro be not oyanya. To nya direct. Ka police moro penje nikech arero kasano maricho tatero yie. To wacho no miye 5,000. Koro ipana 5,000 nyonyalo chulo koko chulo kata kogolo pesa ne. Odhi dok miela miso. Koko dok miela miso di mako. Maka mana miso dio goli ngamo chule no. Aramoti go kanya ndani mondo nyaindo nyana jaku. Tai toi. Donga niso diware. Nyenda to eriera, oda bano ke. Sharon kachuogi gi eriera. Magi kachuogi Sharon. Jasuba, wutsum. Kata sani ai chuo gocho na gocho nyaka maya kia kule jamani sani ai ilara kore lara gi joka ngeso ilara gi jotim lecho inga joka ngeso tare ombet net ne odhi yawa ombet net dhi sama koro gini lit bare Richard noduogo ling thi Richard modadieri Richard oling mokuo Cynthia be kawadieri Mario. Iparlo jogi gore. Dir mar watni ya kata na. Ilal. Ichake lal. Inyalo mari kala jibro kichake nyamre kendo. It is possible by the way. Makata gimono kelo dawni. Sharon ok dwa kono wane ya. Notima ngoga miso e ot kapok Collins obiro makoro ni migo en. Inya yudo kata ni amiso no ndete. Dak no gole video kele yes. Ngama gol video mar nyembo. Ngama gol. Ngawa. Kosa yude ori kini ko wacho niya. Ni Sharon wacho ni weka gi kech. Kwani kech dekel ngato loso sauti lo chuo ngano be. To in be ok ni kon tuori ni dar mondo budoko timo. No può. Jogi no yudo da miso. No, un joma joga ute amiso ngama ora ka dwaro dau kode. Imbi nyamera koda ni mondo kinyu. Ne ngama kinyu ma ka picha ni keto e social media mane ngami deal go. Amiso to eri momiyo kuluongo nyingi direct. Amiso eri ka pudo. Eri ka poi. Odwa ni gicho bedi malet mondo igochne.
Okanya gochone kata wanao, ene ubro paro manyo. An mabro ne ko bura, olo ko bura mondo loso wachna. But komanyi tiwe weche go donge. Weche go. Ana miso kadua makaratani nilunga ni koria we ni lakini wako kadua. Mano jao dinga mesebilo kiweka mano, ibiro dhi marach. Ai wichangwa nono. Ngata nembo nge mabari ni to watewere. Koro owera lakini ato kadua. Onge wero. Waero daga miso. Marach kabudo. Pare ura kudonje nango ni ogolo wer koro yanyo more unyako mai. Anu wero anu mali poka kete giginya kanini. Nato yanyo mari. Nyainda yanyo mari. Manyi to mari no chima cheme hotel. To nyainda okiano mari nyani to sangine. Mano parla no mari nyiki. Amiso esa. Amiso sangine. Mo wer nyaka ni onge wi mangoro ge sangine. Koro mano mari to mana sangine ke yani. Au mari oksange gi wet to mari gino. Sangi Nyainda paro no mari sangi. Nyainda maparo. Odio par kucho, pino par. Kore mikone na miso e sange ne okomari. Koro oyenya appropriate. Ani tena miso e sange ne okomari. Nyainda bu yeye ni amolo yolo ya misa no se bilo. Koro wera misa bobile to. George. Mana wana gamiso. Amiso gocho na nyainda. Kokon fam kabe jogi no weri adira. Nyainda no yeye ni saron no weri go. Tanyi mana miso kwa nyego. Oka miso no kawe. Ane. Badere saron. Ile jama kosa by the way. Ile jama kosa. Ile jama kosa. Nikecha wange koso nikecha mpia. Miamiso gimoro gimodwara. Anastagi katiwa. Gimoji manjia. Ot mimi la chuoni tema kwa wana minye gigoro ga mimi la chuoni andi kwa ne mimi la chuogo. Wanyala manya watu moro. Naka dai mimi la chuoni. Mano ja dire ne mbiye diye. Umari ni gibona timaga miso duogo. Wadalo so party mungu tie. Ilugule reuniting club. Moda miso kona wanga mbele nyamera ni kwa no laro ke nyamera ngo kosa migi moro ko beli kiko modo kwa kedu. George. Iwacho gania. Amiso be yanyo sengini ne owe yanyo ngama pokuta kochi ineno mari. Omari ochi mosepera wana friend. Alafu Omari always mumiyo jiber. To shida mara miso. Puonje ni somo beber. Itiyo gi pati ni popo ni neno ngato wuogi ngama kama. Yani odakir na ni sheria moro mara minga daija. Kako kesi chie wuogi chuocha. Kaka ipinya keki. Akanyal timo fundo baboro nigi mona bere. Ada miso okoheri dowe ngugi kapara banga paero. Bado weri baka za kuyu kutu banga ngane maya. Tangane mone gedo no odegi. Ngane mone gedo na dala. Tukikuyu wi moto gedi ni. Dongi winjo ko wacho ni wiji no ok dag go gi mother in law. No te tera muri mother in law dala buana. Mane nyo nyeka wanda ko kitanda kitokia. Amiso no se teri dala. Asa kimo mila nyako kono ngoni. Madamo kuwe. Kendo ching mali to jito koloni ndo giwundi gi manyosho. Kata abe kodenya kadena. Bada family matas yawa. Family matas. Udonje case moro. Giyanyo mari case moro mati kakati. Analando gi mokelna.
Mwana tuanya koro lene to kadoge. Tukai ta super deal majamela. Okade pin maber inu mazima ibro do. Okabidok kata gitu kata giat. Kata giat mane tena manyo kamenya to. Okadoge. Kada to gire mangada. Ite onge ni wero ruomi ta mopia. Jite to nyange ane wero lakini mito to kanya dok. Ana penji na lo. Apenji na tiwa. Ikere chuori ka police, bibi beto di bela tiye. Nyainda na ko matero ka police ko so na weyo. The police. I don't get why, but now that we live in the police. Kora wetere ka police lakini koro kadogne. To kwa umari koro wewe ya umari. Anda scandal ya this scandal sawa. Kene era uniko kokalo swali kinya. Hey, ma era marungi. Ba amitu ko ni ngalo nyalo ko to bana ba. Hey, ma era jadala. Kaso tumba iko lo video to mara ke di tuanga ticket to audio. Ako picha ni kai. Ir mitimo video. Atimo kan video, en video ba ana time. To kiruch wa imanya mondo koro watim video maber. Onyalo kucho gino ane uso. Kora uso gi. Ane uso ba go kumya, ane tibana mane. Dong no chuli. To kichula tija. Koro to ko chuli nya kimor. Chamo pesa. Ati no chula, but kibangeyo ni kata ko chula. Atu jariyo mosebilo, atwa no bitiki on hera. To koro ji ariyo mosebilo regi. Ang'o miyo koro jomoko donje bayo wach ne chot. Kwani ji abiriyo gi tiro ne gichot. Joga joma kosa, joma donje hera wuoche mo. Iwito kwa donje wani, iwito kwa donje. Ni koro ka comment yo mari ra. Ana manyalo donje, kinang'ina na timanya mi wada wuoyi wa tinya mi wa. Ema ka kunya mi wani ma kiti ma tim. Legino flow no. To Jojo, koro kata jobi go to. Ng'enyo di kwan. Ang'enya ka jathum mano watida ko moda kotani. To koka tani o hit to dhako no be gilaw. Okikono mari ginango. Okikono mari nango. Okanyal kono mari nikech ng'acha pok ochuanya. Koro ng'amo chuanya en amiso ema pota law. Kuponi weche law de chuo mezani to record. Koro we na nikech Collins adwaro. An Collins adwaro. Wewe ng'eyo. Iwa kwa loso muro mabende. Kuro ubuda muro tu. Koro ni na. Ina mi luora winji koro gimetem. Miso ni no. Adok inene amiso ni. George to koro temo mondo kelni amiso ni no. Yaw. Amiso na apelo nyama. Tono manyi no kadware ti wacho ni mondo abeda kode mondo yud bien. En amiso ni yo kamiso na. Wasiken kona amiso na no. Wachkamano. Lokos. Amiso na marchia. Koro amiso ni mar chieth no. Koro wache kamano ni kona amiso na mar chieth. Kona amiso na mar chieth no ne. Oman Collins neno. Collins be mari. Collins be mari. Oman Collins na. Collins na no. Collins na no to kokana kana chai. Riambo Okariambo. Nani sina riambo kuri. Indi Collins ndio kokolo na wewe. Collins okujawe. Ndio gol nyango, gol ni uoyo ya. Ndio ndio kokocho ni umari kora acha. Kede de mano oge go bata miso na nikiri. Nani to dong Nairobi. Bwana George no ningo arwak kachon ya. Ya. Ini chalo ni nyatiwa. Emomi ana adwaro ne ber. Ini na miso angere ugi mang'eny. Emomi na miso yari dumoni. To kora penyi. Ini wana ber ni winjo ni kama tiyo ka winjo maber. Winjo maber dok ber malo mara miso. Gira miso da metate no.
Bana nyathiwa emano kinyaka kudango ko penji kaka ni winjo kano timo bata ng'eyo kasto be nutime garaka ne en gima nuyaye thum nuolu te kuru keturu kino pensa ni koro nduka ko dwaro gicha to nokwalo nikech sama nonego bed ni nonuede ma college pok otieko lit na manya kata yuak ko imete kona miso wendo kikogo walos wach okwawa ng'uono kaka ineno no yanyo mari nokwanyo nikech kata sani apani eltiere milose wach joluo nowacho ni ya neno Sharon pod tin mi gona kodi ma ka jaduong' sani an kendo sani jaduong' ani da maketa kod jigni 100 ineno duong' nade do kana ko nyako mane miya mana namba ne awego wedigo ineno wedi gi nyako no kata na kia sani ne abate demo berate ne lakini nok yiero na maber but anyway ni yiero na kimi en minigo igono yiero ni monogombo bali yiero go obani yiero na kimi modwaro kano ban madwaro obani Jianya ni anono, nyaka jomoko comment ni anono. To nyaka ng'ama nodhigolo gigo miwera godo na miyo nyaka nyayo. Golnyinga dhogi. Noka nduko. Golnyinga dhogi. Dakni mako kamera. Nomiyi to yudo ka en momiyi gima odwaro. Koro in mano nokidwa. Noka bilo. Nikelo na gima dwaro bado. Imaduong' ni nano. Auch wad lore mus. Nyathiwa. Mano tiwo maber. Nyakoramogi, be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny? Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kiondko moro amora nimar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth tudri kodwa e nembniwa magin 07 11 92 32 74. Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba mana gi LTN Luo Trending Nation. Bende ineno piny ni luo ne oko yie ni mondo ng'amose neno kusmad Mano kwera miso. Koro neno kaka un ng'amiso un ji ariyo inyalo loso mayom maloyo kata wan. In fact inyalo loso modonje tuklus muchukwada kata mana round mar golo mirima winjo wan to madonje nikech amiso ling to joge ni moko somo koro wuoyo mofuwo daw nyaka picha na post kor ka gino medore degi ni ka jokko inyo jokko tero gino jokko 200 jo 100 awinji achiel gocho na nyisa na orne ni abi kendo lawa to bang' nyisa na abiro biro ne inbox akon gini ba nyako moko nyamo ae yot mondo giaye gino nikech kata wan wagombo ni ya uluongwa party moro un ji ariyo kuloso piny party no dhi bedo kanye amora mora wayie kata host e polo walos party walos wanyalo loso party to wakono ina kor aluongi no obiro wabedo gi mor to wathos to wamor malit mokadho to nwang'o waseng'ado rum kamoro bro awinji iwuoyo maber kamano lakini iwuono chuli kosiwawuoyo gi pachi ni wacho giming'e Amiso nyatimo napenji king'eyo Amiso ne chula Amiso ok nya chuli nikech inyalo pidho di 70 an ema nyalo chula Amiso miya wuoyo kaka wach Amiso chulo jomio manifest an ahewe koro Amiso dakwa sani daloso wache
an mapolos kao wo ko ni ya tipo mari na sumodo to koro an kana chaka mama yen to gimanya lo di adba yo ni adulo so wada mi so ko kale Sharon yo wan ka mari binika abe an ka ini wae olos ma gino wae olos ma wedi ko ma wae olos ma wada los ma ta imbi di po an Sharon wan los ma ne shwa di tinu nya kwa ne shwa du pigi wa fact pigi pa kitu ipo dirisa ma wujo ka be bili di wae nyar biro kaka gumba gigo jo luoni die ko kamano kata twar ka no ka treki da wani tige bedroom be uru dawe kor ok ni wuoyo koda kenda ni wawe dhago to ng'ani but Ombet ng'ama bende nomedo gini ahinya en Amiso noko oningo shout e kor gweng' nobire kata odi kacha tikona mano mari in kanye bwana kela ne nyathino taraka ta wasekele to wasewuok kanyo to wawe Amiso nyame bar kora Amiso dhi golo thomo an sani ka tunyisa mana ni abira Amiso LTN ni koro owach ni sani ok anyal wuok kae George ka sani moch ni ada Amiso ok anyal left to ni adwa wuok LTN ni adhi manya Amiso e top 10 Cynthia Moswa George net chande Jajitio yuwa ipa makangeso net chando ji kare wane ma wan gi net masitebo yawa kwa kene kawa mewe Cynthia nani mara yao iwinjo kese ling thi hapo siwezi ongea walai. Nasikia. Dadi mimi unataka ndeme nini hapo walai siwezi ongea. Okiwinjo luo. Awinjo. Koro in kata kiwinjo gigi jaber. Iwinjo ne ng'ama rach ka nikech an jamano nawera go nene. In fact, gima nadwa nyisi en niya. Amiso sa date no go stage ya. By the way, giving in ana Amisa go mana kan tik mo dwaro ira no ka go na ga tum team unless tik mo dwaro ira mo gochna. Mano tanyalo approve mana dier. George. Awinji maler. Koro adwa kwayi ngono moro dani mondi wena. Kadi wuo marach asira baseweyo. Kora neno kimul maber. Kora nenya suba. Ni suba mul. Kora yiko ni wuo koro ka peso da pin. Kane ing'oti more ndunjo naneno ki comment marach ni support Amiso ki comment. Kaduogo iri di machiemo. To bene bera. Tilinga le kore ka Amiso lower. Chako duogo nana akwa agini ne akol ne Amiso police case. Ase kol ne vaj police case ma. Jokoro mogolo ni jokoro jok mako yenyo gi konyo gi na nikech yanya. Ok yanya ng'ama chiela nyanya. Nyaka gi picha Ada mi advice. Yo maki mak nyayo nyede ya pesa. For defamation, ibinja kara koni professionally for defamation mat mo o comment tungo mo keto picha ni mano is defamation. Ibinjo mano ngama koro defamation. Ibinja mano ngama nyalo mako mi kwa pesa kum kitu nyingi. Ibinja lakini
ngamueto kulungu nyingi kimako titimo nono nikech ila wer biro la pare ng'ato ogo pija nini anda no kalungu nying ng'ato ng'ando keto nyingi pija ng'ane nade no kalungu nying ng'ato iwinja koro keto pija ni mayanyi mane ng'ama nigi information case nyalo donjo ne to kiyudo ng'ama oketo picha ni timako to wacho ni jama cha imo chule mondo oket picha no momiye picha koro mane kot ibiro wacho na miso amiso manyalo ng'ad lopi kechul kende koro kachako luwo ma taneno gima miso dhi e kot nikech ka jama cha owacho ni nochule damiso momiye picha mondo oketi kosa kilo anyisa ko nyise no board to mano pod miso dhi e kot nikech ana ni koro kopo ni nyalo wacho ni ome tien mano chandi nikech ol tien mano ka police CID mano kod wacho ingene lweny ni chako before dinge wat nyadiwa ingene lweny ni chako before to before to ni kani penje ni winjo ko wacho nango CID police koda mbaka to ka police no be ko tere tingeni poto dhi donge nikech jok ma se screenshot mar report te on the statement ni misu moko ni okni maka miso nango onge kuma nyiri kode mag sign niya amiti nyiriti winja emo miyo amuso nyalo wacho ni ano kaoro uturu marumo kamano nikech gionge proof dama be mato koro wawuoya ni ya koro sani kachiel kuom gi obiro odhi ka police dongi to yude gi kaka to post kata ni okito picha na to comment marach to penje ni to ng'ama no ang'o mitimo kama yani nyako ni na ni ng'ama kama imunyisa na yani police penj in evidence there to golo message kaka ng'ato daga gi pesa morni ti kwe koso kuwe ringini kot be wacho ganinga mungu le tini kango to ndika moro ngeni ori marach kosori marach manade ni moningo be ni judge ko kani koso mo ki judge ni mo miyo ki judgment ni ngado no koso ni ngado kimiri mo ne rach ini medo yo ni ignorance mari yo rie jela bano uli do no ganindo mago de more ga kan ki madwaro obe kuyi winja ki madwaro ino kueno kweno e mambe nadwara mo mine na komari kama nyukwe deni okwa kwe de kata amiso konyono dalagi kata kumino go etu konyono koro kwe ne omiya wuok Amerika eru ng'ato tingo bad kacha madi ng'ato tingo bad kacha ng'ato tingo bade no uwo 0799 madung 33 otingo bade to mute ose unmute yawa tuwon keso rengo Cynthia Yes. ani wuoye yawa bise winjo nde Hapana, gimana tu Sharon ni ya enema mokwanza ni juma kosa like hello and the experience Martin so now anya watu gimoro share gi Sharon first of all Nasema so Sharon yawa dadi mbona ni aras pole so tunaweza kuambia Sharon first of all kana awinjo ni atiamiso and then nimi bedo kode well and good and then gimita kitimo go makosa those people gibroro ni ji mondo temi and the moment they can even kill you by the way if you don't know koro ni manager me kabisa koro ona kaka koro wecha chuo kit like gina ngani pombele wacho ni manen gima koro nego first of all onego puongu wuo ji ariyo uyudru muloso wach then from hapo ukishatengeneza maneno ndio after hapo ndio uone what step yenye unaenda usiche like kikikao hatua kama uoyo mungi muloso wach
mung'eyo kuma makosa nitiere. Hiyo tu ndio nilikuwa nataka kusema. Maber, wacho wach madier. Koro ineno, aneno ka nyingi adok ir manager. Jambe pacha ok tin adok ir gimane biro napani temo timo. Otemo timo mondo opis obedi, weche mang'eny orum obedi. To an be, ok anya saa miso nakwayo nyalo. An ang'era an kaka an dak ni advice neti. Ng'won ne amiso were go. Ka er na ng'won ka ng'won. Ka er na ng'won ne Collins ka ng'won. To kopo ni ochopo kuma koro ji nyalo were. Tiwe aweya gino dhi kaka odhino. Ka an to kata sani de onge George, pod ok adog ga chini. Kaka nodhi na kodhino. Koro kopo ni eti inyalo wegi tiwe. Mokuongo ni kata an sani kata manager mare no. No manyo na, okawacho no manyo na gadwaro dugi. Amanyi mondo duog watiek rekode nikech manager ni kopo ni nyalo yudore. Tapa ni kes gite nyarumo. Ma en bong'eyo. Koro manager mine no pando no. Koko yudore to kes no pod nyalo dhi mbele kakine no dhine. Kopo yie no kelo manager. To wanyalo tika kes no. Kian. Mimi and then for you. Mingo please. Reason why I'm using Makaman under the situation and Omari is a witness. Ka winelewa ni kumpanyua mo wacha ti parents and nothing between me and Omari. But Gikmani wacho bugi kuma life wanobe datari because of this petty thing. Reason why I'm telling you this thing. Kiki walk because those people give it on here. Angoma idiwa. Ero. Then after that, for the safety of Mary, you don't know. Ineno nani ngima kumochopeni nase wacho ni ngima Nyasaye mamiyo ng'ato kano chopo ni amiso gini manyaka nega to ginega kopo ni an mocho nyaka kwa miso ng'wono an Sharon Nyarmeroka kara ginega wacha wani uwe siwezi apologize okanya kwa miso ng'wono ang'wono amiso kabi kwa ng'wono kopo ni obiro ni mondo wawuo abiro dok chieno wadwa wacho ni wawuoga miso kaka jomadongo wawere gi weche gi orum to kaka gimdo lawa kaka kami poda defend myself ineno kaka gisegolo wer nyaka bi social media amba wach gimomiyo notimore no golo wer ne ochando Nyainda na dhi wacho ni ndata ng'iyo sawa lakini an onge chieng' mabiro dhi nyisa miso ne miso ng'wonna aneno ka mbele ka udhi nega an makwongo to ng'wono you guys onego ubed piny mondo uwuo. No mane gima huyo brother yako alikuwa anajaribu kusema, it's like ubed for the safety, like ubed mondo uwuo. Ano kadagi kata Omari mineno ni nogocho Nyamiso mondo biwa wuo nodwoko Mari nang kata in sani madani gocho Nyamiso ni eti adwa ni mondo bed piny kata giyo moro gidwol moro mamuol miso e box jamano wiyo kuwi Sharon kaka inena na abedo piny awuoko ni ana nyalo yie ok apar kama na miso mabiro dwoki kamano nya bedo piny Sharon ana ng'iyo ni ka wuoyo ga miso winjo kike ni Nyamiso ni aod nikech ni mang'eny mabiro ana malo ne ok ni ora iora nade kama ng'o matibiti ndi ora ya ineno kapise ni ya yomiyo kabiye ba bro yomiyo kabiye ni ya ni mondo wawuoga miso ni an usoye box mondo wuoga miso an ne akawacho ni wuoga miso domon kuyo bedi wedone kedakela kama wawuoe kama wawuoeni ineno tikuro nje kadok china kadok chien to weche girumo lakini oko ni adhi manyamiro wabedo piny kumoro mokwe ni wakwara ng'uono if not an pacha nitie ariyo an gi par ariyo achiel ne ni ya achiel ne ni ya iwacho ni idwani mondo gumana kodi LTN but an pacha ne paro ni ya
ni kaka nunyalo wuoyo koko di LTN tulos go nikech LTN koko nyoso wach no LTN mutieki the thing nunyalo bedo piny mu yieru ni yawa kar kama den koko di LTN ka un gi dhok achiel mane pacha nitie ineno sani pati ber wach moro amora ma tieko through Amiso Omari nyaka bede kamoro amora wuoyo Amiso Omari nyaka bede okochore kodi life week maber ni wabedo inyalo luonge koyie e odi kanyo nikech odi beda kogoya wabiro kata to Omari nyisa ni Sharon wabeyo to kabitamora wabedo piny wawuoyo sawa mana gima nadwaro nikech nadwaro nyathiwa to mano pod mael tien obedo witness na an gima dwaro ni ya gikmoko duto watim gi kwe iwinjo yudore ni jiwere iwinja kata wame tijo mane wasenwang'ore go mwaweyo to wabed kod gi dhaw nyaka chieng' do koro ineno ni an mapod akelo dhaw kutero ni dhaw yaka okawacho I'm not accusing you awacho ni ute udhaw Amiso te udhaw to gima kelo dhaw ni ang'amono udino nikech un chu kata ibiro dinno emibiro dinno emowacho ni emendani wabed piny mondo wadin gino once and for all adieri koro dine nikech ambe gik matwita ing'eni nyathiwa to nyini bosiepna koro ka nyathiwa gini kosiepna ka dhaw gi nyathiwa yawa dongo nyaka los wach ni yawa bro iwuok ka ji abiro to chieng' mwabedo kodi no wabedo kodi ga Amiso ni samoro ng'ani gibiro bet an antie in fact nokapar ni an abiro luongo ga Amiso ma ok aluongo Mari an ok anyal bedo iri ko Mari onge ok anyal bedo iri Amiso ko Mari onge nikech wachno Omari ema miyaga advice mago weche mantie Omari be nyaka naluongo nikech in ranga Omari yawa neno jogi biro mana weche biro bedo mana maber ba onge gima biro kethore ka watie joma dongo mbele kanya kolos especially nyathini mato nyasuba wako tugo tadhi mana dala adhi kono mguon gi min gi piny wacha Amiso kidhigo dala wathi nyagoni guogi te anategi gidago ne guogi dala wa kidhi gi wacha Amiso gigolo ne wacha Amiso ne guogi ito tok dhi la wachege midhi gol ne gi guogi go banda te ijo beto ok anyal lawore go banda e wach ng'othruok dala wa gini Nyasaye mondiko ni ng'ato lero wadgi ne mi wadgi gimoro gino kwan manwa keli en gima ne muma ondike muma kata an joma nyamo te akonoga ni gima timoni Nyasaye manokelo kanda ka Nyasaye manokele ang'o miyo dhano koro donjo gi yore mang'eny kiyanyo godo gik ma Nyasaye mokelo ato be konego dadier gima ulawo mi yandi Amiso be pod eri to kowinjo awinja ni koro ng'ama chielo be dwa dhi ire nyaka lawi kaka chieng' monowuoyo odi cha gicha nowang'o i Amiso ni Omari mano Omari oyabile oko parapara ni bed ng'at moro bili lit ne maratar lit ne mani gimo kode tok ni aori anto boka aori kihero wuoyo kode to wuoyo kode Asika osetiyier gima awuoye mana gima onego tim ok ni ng'ato ora kata Amiso ok de ora tika otiyier to kata wan pok ato kian ok wat kata Omari kian to kagombo kata ni mondo amanyo an ok Omari ni de ora an di ora nane makata wuono matinde were kode ok de ora in wuoyo kode fans ne be nene joge ne be nene jodala wadhi loso madhe kong'o malit ka kudho ma joma nja winjo gine nibo chako dwang content machieng joga nomo maber monyiero ka nyaka lit ka kudho mwaweka Amiso go signature ni weche olosore maber gine olosore maber kaka in be lakini kata kwaseloso to yie miye kata dichiel oyuogo wiye an ng'ato ka iye wang' giyuo wiye mon abiriyo go kod mon abiriyo maybe mit mologi mane gima nitie nikech miyo to ang'e ni an shule ing'e kaka idiyone koro in be miya Amiso iye wang'
ise miye gima mita asidwa ringo ko dwa no tim nango. Kasto moro be donje minen gimo makododo ni moro be donje dhi record ni atiaje inyise gi sangine ni dhi wati mondo wanjawe Mimi ka jamo se ni onfui ma kod gi sangine ineno isange ka nti sa mofuo manyaka sacrifice manyaka chwer rembe gi ka piny dhi mbele. Koro mage jomono koni ne mako tiketo iye tiwe kamiso nene gima nene. Imako iye tiwe kamiso nyemo. Bani mako. Hey, sama gini selcha, ngato bilo. Fupe bano fupe. Sama ngato ori dhi yani ngato mikao picha ni miketi. Endak no kao picha no keti. No gani mawi tin. Kono cham wiye madenyi no. Sama ita misu cham wiye madenyi no en. Kodi wacho sani e piny yangane doga cham rega mi. Ika kesu gi moro. Abia mi moro. Unene. Hey, mono wiyu kwe. Wiye to pod biro machapel. Kimi mabela madier. At least the gonna work accept. Ngini ni we gini mo kilando. Le we ni pap. Kapo no baro di biliche to pap. Sedi ne manage. Kono kata kan dong la yuwa kita. Obiro nyaka od chunyu tieno weni manager timo gini. Kada muni kon manager ni ya ni udaru wonge mondo de manyu gini ni. Odio manyu kada mana gini sigo. Kapo kata biliti kone ni ne otimbe samoro ito bendi. Wadar nade to manyayo ya wadar kendo. No kinya duwone kana ni mingoto yongi. Amigo be no go simbiro no poya yo. Dongini kana go simu to kini gimatem. Gimaber sani koro manager onge. Wala loso wach ni maber. Ng'amoro keto nyingi makena mago to maka biso dhi rot. To kare manyo ma manager no gami to no wara mo di to loso weche. Wat ni dhi losi. Kamiso Nyanza ni to mani project mokwongo mwatimo. Ing'e na miso dwani ya. Ayaw ne manager yo bina ire group combination nikech no ka manager kata show ni ma launching mar wenda ni onego bed ni gipango Nairobi ka. To kaka manager already no ket ni kwa Nairobi ni do no ka shows ne sani ng'eny dani. Imbe doge piny ne manager duoge Nairobi. Koro manager. But manager to kikim gimoro. Amisa ngini. Manager to ndewe but nyama to ayaw ni yo. Ande drone case. Manager magombo. Ikele. Kese mane mainya misto. Mondo chak pango ya misho show Nairobi. Then what kata wabro dog. So get box mondo yedi ko dia withdraw ne kese. Okati ko di ari ko. To ineno police kelo mane mo biro. To weche dhi mana rumo te dhi na nini weche rumo nikech manager na hapa ni chuo gimora mora kura mito manyo scandals mondo ano lawa hiyo la kama na data dala mondo manager manager oboloso wacho mari ni kambi an ka gino loso kata mane gino mari gi oboloso ana miso en ngama wanya kubedo go piny imbe nyamera samoro ka chop matek ma winjo ka ye wang ni adok piny go iwani koro yo wang ya wadog piny winji donga winji nikech dok inde ka dok ni piny nikech an jo konyan be an bi ng'eyo no wado to pokir na kata mana pesa konya ni pesa ji mang'eny oro ni kwani ada bedo ni pesa an mo apenji an ameni go miya gini an mo ni miya dhok koso an mamiyo ji dhok kare joma oro pesa go nyise mbisha mo pesa ne mang'eny piny mo jok magol oro pesa go ni go ng'eni an wadu ni go be ni sama kama endi wadu ene kapo gedo dhiang' tikungi sero wad nyako koro ino ket nyari gi dhiang' yiero mana nyari nyarwa dogo ka loso do ang'eyo ni amimi aloso ka loso kade ka eri danyalo wanyalo we wach loso gine diet sani koro ket bet gi laid wanenya ni ket dhiang' onge ng'ama nyalo negi kama nitie mana koponi kora onge weche thum mano senega tho ika dala bar ka ngima no gima bro timiyo kuma go bata bolos mana weche gi do puda ngima
Dong podi ngimani kech koket dhiang' gi an idwa nega tinego dhiang'. Koro ni dhiang' idhi cham, inyalo chamo, en ok inyal chamo. To piny ni yier dhiang' kata nyaru. Awacho na dhiang' gi nyarwa. Dhiang' gi nyarwa. Iyier achiel. Mano kanya yier achiel, yier ariyo. Dhiang' mit gi nyako. Jogo dwa ni kaw gimoro achiel emidhi dhiang' kata nyaru. Chikego giter Israel. Mag kedi yier achiel giter Israel, wan Kenya. Mago penj mokoro kitim. Iwacho ni mano wawe dhiuru gi penj mofuogo kucho. Gedeno kado nyarwa bende kawe miluri. Sawa, koro awinji, naonge shida. An aonge ga teko, an kata apare ni kata nadhi ga. Radio. Gini wabro loso machieng' mo wabro dok kamiso group mapek, wabro miel mwatho. Donga aneno ka jaber chunye osegine. Ma nyathiwa konanga wuok nyathiwa yawa, madong nyathiwa yawa. Mari. An mine ni adok ga chien, to onge ga sara. Kowacho ni odhi manyo amiko gi maneche. Moke. To ne gocho na mwadhi, mwayudo ke. Aonge ga sara. Lakini kapod scandals medore, kaka gimedore no. To wambi watere episode 10. Poda dire. Abro gona miso ni jok mayenyo on behalf mare mondo wuogo mondo wede gi wachno kabisa. Abro gochne kawuono gokinyi. Koro joma yenyo magolo gik moketo LTN, kirin short kede TikTok. Mage ma pod miya jiwa chaka dok LTN. Nyaking'e, moko maybe nyainda mooro, maybe wabro nyainda takia, but mamisoro. Nyainda mine noluoro ka polis nikech ong'ega kata sani ko polis biro bedo retore to winjo ni wach na dhi amake nyainda. Nyalo lal madonjo gi tim licho inga. Dagi nyainda no lala, wana misemo kik lal. Koro nyis nyainda no wanawe. Gidhi vitamiso, jok mino wuoyo ka dhi vitamiso. Ma nyamera, Sharon nyamera, miso bido siepna, ang'es ka wuon ang'ena miso en ora. Nosebilo nyamera, ok inyal bilo nyamera diko kamano nyaka inuo. Nyamera ok kisiyo mibilo tiweyo kito ng'ero. Nyamera ok bil kamano. Ibilo nyamera ni bil mokinuoyo kwani huayu. George gimoro nowach ka kionge gima mit. Ni amiso nochwade makata CD ne onge. Mano mit monatari, kendo mane madonjo. Nade kimo miera, aparo ni kuro umari. Kuro understand gini. Mwena nyako mi chamo one on one. Chamo one on one. Mit makaka debilo mbele ni bade nyaka tago uwi. Dade kama miso yuwakini. Oyuago era. Miso yuago lao. But koro laptop ber kidhi yuage studio. Mano no muome. Labo muome. Yeah. Wala labo nyalo muome mi usu gigeni te. Labo nyalo di studio, labo nyalo timo era timo dong babana. Era timo ngodong. Ayie. Jok machuago weche mang'eny nyamera ni ngamiso gin gi ng'ek ma jogo noyudore gibed mus gidembre chetho ng'e ema ni gini kiwacho to kik miso winji ng'ane nyamera to chiamiko kata kowinjo ni amiso nonyama kwani shida ni kanyo nikech gik matimore gitimore nikech mano nyama no emiyo nomiya college emomiyo natiyo gi nyinge social media niya Omari osiepni Omari maminago. No nyathiwa an keduondi piny ineno kikiful ami kikiful gima ng'e mana ji tin kikiful Don koro chuno jogo nyaka ng'e jambo te fula ir nyainda gi. Kikiful
Nyaina ni se weyo fundi man amiso da mani jogo te weyi mudo dong kodi kendi ipo kide kini gini okonya chamo kende ulwa ni chamo ami kende mada ko cham kende begi wabudu ya dala ko wodi ko ka dai no wabudu ya dala turu ya lagi ngakenda wabudu ya di made okinya bere ni wajini wabanga na chamo kende chiu mato midhi kaka wayo mani midhiki uko ng'e kuma yigi angeso wang'eyo aka toto kigudira ngeso ana chiel kate vibodi ma wuoth ke gitiyo to ber ni se to wate di mane od no kate pad kelo mele ke to ri chweli tu ngena na ri to awe ka poko to je mo bongo na to no ikata wayo wan gimo wang'eyo ni ya wuod ka ngeso wa ko paro ni tinga mabilo kama ncho pilo mane gima lit ka ngeso nyaka walos wach oya bodogo gol wer moro kendo miye gimoro kel wer no miyo gol siche oko katu ticha miso bodo eri ando kae ibro era mane oro mang'eyo an sani an gi manager idan jual manager no dongi anan ga gi manager mo kinyal go aling to lin nani o mari wajini waj mabro los ma waj ineno mari wan watieko ni weche dhi losi gino serumo ni weche dhi losi weche dhi losi ok gimilaro ka to gima duong' ni kata kulose anto ok adwar amiso ex odo gir to ginena miso ko chiekin to dona ko chieke omiyo ne omo konda mo mano no chiek mana maber bang ti akuru chieng mo gore no dang mano no chiek ko pa no nikech no chiek koro kaka tiam konda mo tame to kondom to ni omitimo nade yawa to kare mana dunda omiyo tumini kare te gengang okwang'eyo kore kikonowa wan kod kwa winjo wat gi mwang'eyo chiek ne maber ne gicham kaka yude Pero no chamo kako yude bang'e to ayudo mifumo gimoro ginene gigi ineno mana ada koni gima timo na ma se dawa gi ex na moro bati kama go gigi tadok pinya koni no miya gima miti ma kanya dok tadi kama adok ne mo sa koni ber wa wuo anyway mo yie mar wuoyo to wuoyo lakini kapo ni pod oro ji pod yanya ana kia yenya ando kachunji ange wuoyo wadhi loso bigi mang'eyo ga ni social media nitie joma nyalo kaka walweny to golweny mok margi makoro timore ka pile nitie joma manya social media maka galweny mok margi gibukoro gi kaka gigoyo mago timore ka be but mago wabro loso onge gima tek an kisedok piny kamano koro amor kata koro kanindo anindo in fact koro adhi maloso tong' gweno aloso tong' gweno mang'eny kata mana 20 tachamo dichiel weyo to pod ok abi wene koro kopo ni pod jogo siko gino to pod kata kiny kamera mara ibiro weyo kimiye benda mo maber in kata kiny kachaka yudo ka gipost moro kendo achaka paro mana wach moro ing'eni samoro nyalo dhawo to kare kata nitie jomoko ma gina gi weche gi maoko makata miso koro mago nitie ga ba ngimagi nitie ga social media joma donjo kia dhawo magi kia to gikawa to gidhi mbele kasi neno jok maneno wuoyo go mago gi social media onge ng'ama lando gigo mopogore gi omari to gi mano oketo pichana jok ma comment haya social media ma ya kwena ya wendo nyam an gima nakwero gima pod akwero ni wawe dhawo wae wajoka ng'ato lakini gini ne berabera kapor ni ade kol kae kaka wantie samine ni wuok ka gimi wacho ni wawe dhawo ni tek ka gima mamoko ka dhawo
Oka ojo ni kanyi mbile sori ke. Tinyisa ni we uru dao. Katinyisa. Tangi ni wanti wate. Lakini ke wato ne ngada chela kama tangi manama kugaba. Tato gimose moki tingi na nyuga ko. Anya lo chuwa ko. Awori. Wan ne watieko kes ni ya. Nyarawendo ibiro manye weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla, ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundho ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yud wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. LTN, Luo Trending Nation. ne jadiane gilos weche. One. Mane meeting mo yiere wate jedi. Ing'e gimomiyo gino dhi konyo. Fans ma yenyo go koseneno uga miso to be giduoge leng'ale. In fact jomoko dhi rucho nyaka comments. Mane yo. Koro jadiana ma jadiana to ng'eyo. Koro werigi mang'eny go. Jo mang'eny go poko trend. Amise mu trend go. Mi ero ni. Joji iwuok kora miso, wawuondre koro ina miso. Okawuoyo kora miso. Okano wadga miso. Ine nyathewa, okanya wuoyo kora miso na nyathewa to nikae. To nyathewa mane wuoyo kore. Dong'eni koro wang'iyo gigi nikech jomari kosekete ni nidhi manyone jadiani. Manyiso ni kiny koya to kadhi e social media. Chano koyanya to kanindi gi wachana kende muda layo. Ineno. In sani koro koningi wuo nyaka urom gi Amiso. Gimodhi timo en kama. Gimodhi timo en kama. Adhi wuoyo ga Amiso. Munda kole kantiere joge moka mooro moyenyo kamoro to chungi. Nikech Amiso ginya chungo joma ok oyoro. Iwinja. Koro joma oro ochungi. Iwinja. Jomoko manyanya oya. Ipoko neno joma yenyo makata gima genyi nekia. Poko neno ga. An gima duong' niya. Kumanya Amiso no ukelo na anto kamani. Sawa. Kare ka menyo ne medwaro. Temono Jojo sewacho ne dhi manyo. George, kuwa mautero na hilo winjruok wa odhi kuru ni sawa nikech gik mabiro wachi ukia to ketho rumo to kok odhi through tubro no kumuando ba kesi chunyi ler Nyarawendo nyaka kesu gi apenji nyasuba ida kilo wanyingi duweni donge okanya keto kodi luwen kanya ngado nibira ni ena ni aweni se ono kanya kwa mono but kele uratela to kuoyo ineno kuoyo motigo jikware ngono mane gimo wuoyi demanda dagi ni okadi kwa ngono sani nyaka tingi kele ema wacho no mama yieno ni joro jugo ma jikware ngono mane kore gimo dhi koro ora kware ngono ni koro yiki chake no ya de chiel ko so mano to koro dhi bedo maru ka nguono sekwa
ndikini amba ngi kwayo banka nga juse kwa dengo ne ok ni bade ngada gimro ni ya achiel moro owego pinya koro pinde weno no kamano aya miso luora ba biro to kel manager neno mondo kwara no Omar Churonge Sara gino keto na mito kel manager mo kware kode ngono ai kuonge kwa ng'uono ga miso kore kedhie kwa ng'uono gi maneja wakuongo wachaga chieng to dong kata apejo ni nango kumbe pejo ni nango okanya kwae kama manager to dong kata manager ni wadete kama kila manager lo gamiso mondo wakware mono wate to dong kata mana miso chami dong ne manager onge to be no chami chama successfully kila kuna manager mochwe motene manomia manager manager min yoda gani gugdala manager dwabiro gochona to luor ni dimake tape nyitani ok nyamaki koro ng'ama nyalo tuda gi manager mondo manager obi en amiso maki koro amiso magoleno okele mondo awene Sharonio nitie gimo kikonwa ka dunkere ni kete mbindi ne nitie gimo kikonwa ka Sharon no Sharon manager ni podiero wacha kwa bito manager ni to wawe obi weru kawacho ni waero wanya kata Sharon ing'e gimomiyo koro miso ok nyal kelo manager kaka idwaro no nikech kopo ni ati en heartbreak to sami luongo manager chal ni idwa ni tiga miso mondo duok ni chuori to samoro chuori ne moko dwaro gik okay wacha mane mwadwa winjo ya kona miso ni mondo wawe lao record oduok ni chuori wabed joma ber jana manomiyo pea nodhi dala chama omiyo advice ya okele mondo akwaye ng'uono weluogo chuori ni jama kwano chuoro osetero dhiang' dala wakadala onge kuchi osenyono odi ng'ama bili dong bili abila kata pochulo bali osenyono odi ni miyo ot modak michako miyo nyaka bali matres mbebe chako ni lai manager no be bro fulo nyinge full owuondi dina kode biya nyika obro fulo nyinge full nyaka nonro ne te an kidwani mondo ikonye ando kik ikonye nikech ando kanyalewo an kata sani chuo mapesi ema ne dwaro ne yudo namba ne social media ne kon chuo no bro nyono thogi wano komedre gi dogato an amiso ok anyal kwayo ng'uono sani popo ni oori to nyise omany manager mondo watiekre anu kora kata manager tambo manyo kenda in fact adok ni tin nikech in George ma ja kamera pok achua ni tini branga neno medok ni kendo kin kwanza kata gima da wacho kodi yo dase wacho ni weche madongo kama dase weji paka miso kone kubena ko wingeni kiwacho wecho en kwero anja supa kaina anya tiu wacho madongo tin kwero mbaka mbaka miso nikech amisorie kone kubedi huyo kwa dan mapuoni okone kubedi mapoko to kata imi wuonyo okone kubedi koda mbaka miso nikech amiso ikia kanwa chako godo one giponya malawe kaka ile kwa lawe one kama chak lawe ano kwanyal okwadawe mo kadwar wacho luenyo kadwar ada mondo jumbe gikwe koro kida ni jumbe gikwe ya dok chien mondo gibed gikwe kuwe maber onyo kel manager to bigo to wamanyo mari umanyo mari un mumanyo mari jambe kanya ongeno mari makonyago na siku nyako skoro wakire buore kocho chopo ire to mana wewe
Ine buonga. Ane buo man. E buoe. Eh. Hey. Buoya. Ai kodi nyamera wuok kanyo kuma itiere no rach. Wajni wan kode, wach buoye no jomoko dhi interpret ni yao. Nyako jeno tene buo mari. Omari emi dwa ni mondo awe mokwongo mondo kik awuoge moka bi wege thuon. Abro dhi kaka ne madwaro. We wacho ni we no be ng'anya we ni un kode. Koro. To ka gine ni an kode, ne giseng'eyo. Ok adhi wego ne simu ka giwuoyo e social media ni koro abiso gi calling. Oriwore ni mondo otho mari e box mondo awe Ona wacho wadhi kata rie bel wendo pod abro mau. Wach no wadhi wacho maber, kiluoro an kan ka abetinde tiko tijir maber. Abo manyo jogi mo walo switch ni maber. Omari be ni ka eto tiko onge yie. Koro wabro ga iki chana. Don kon winjo ko wacho ni nyako mani kole da miso. Ler. I promise. Koro esama podo manyo gene. Esama podo manyo gene nikech ma fans to onge kodwa ka. Koro in lenga lenga. Sama podo manyo gene koro in dembe. Ma fans to bukorega buka. Koro wa gine ne break patin ni mondo wa man jogi mondo los watch ni. Ka ginwa mocha. Ino ka koro wan gini ma content ma chel ma jogi wan musore lela. Sharon koro in ling, in koro kiki chaki wuo mang'eny. Dembe. Los watch ni. Koro an tiwe lweta. Tich ni lweta. Tich ni lwet George. Koro in emi chaki gochi ne George bang'e kose budho tikonia. George wach ni cha ni dhi ni chopo ka. Nyainda kudugo manyo mari. Nyainda to ng'a? Jadi manya miso. No, Nyainda is non-negotiable goods and bana. We digi Nyainda kabisa wan wa Kenya Nyainda no. Nyainda maonge kata mane list mar upcoming nikech sani ka ng'ato kwano upcoming artist ok kwan Nyainda. In fact, kwa kwanyo unknown people mami banyalo kwani. Eno yudore unknown people. Mano ae kata na kiae. Awini ujate. Yo. Manya. Kaka raka mari nyalo ko. E kore kaka pokato. Kapoko iga kwa lakini kato. Kapoki manya. Wani pango tu. Ingine kwa kimanya kimure kore kwa. Imaki ngato. Toto podi. Kakato. Weche ng'eny. Ati gimoro mane kimure ni kanya dikatebe. Ama pinya ka kore na time. Nini pacha paro to kanya na yote ni mshimia ni mara kinga. Bukanya yiso mani. Ngine ka ko. Net na olal. Hapa. Okila tunapata ngini katika kitu kitu. So, but manya but I don't know any manya. Kano ka ni manya. Ande no kwa goju. Bali nya tewa dia muzi. Ngini ambeni ngamusa nyamanya tewa nyaka beti. Kare luor jo mosa nyamate. Koro ine machuno ni biro miyo George list mag jogo. Majo mondo nyamate ri kwa inuor. Jomoto nyamate be koro ani kudo mana wi miso nino. Mana solo besundi. Koro manye to chieng' mabedo gi mitim. Ha? Iki mer. Wang'yo yaure. Ano kamer, bang gino, amer bang gura. Ana anche misteko gi fitino. Ango kumia mera. Gura manet mana kosmo kamere, kan wiera chao. Amer bang mak gura.
To ko goyi e bura kani. Unganya go ya bura, mina jakun. Amiso nyango imara. An duke kero. Mina tino kramoni. An ma entra ku jago. Mina gol when 4 years. Amiso go ya go ali. Sawa mana miso ge kole mondo manya mari koro mari ko segocho na tabu bila dibura. Lakini sani ani nyalo mana goya gwaj Nyasaye bad kumto ginyal. Aonge weche mang'eny. Erokamano George, isekonyo burani. Gini ne ni malo. Wago erokamano. Nolwar ni internet ma oge koso. Data gino rumo. Bingeni wase wuoyo 2 hours. Mari tinga ber ngeni nyamerucha gane no dar na Nairobi na Nakuru. Oe Nakuru. Owe gode sani abeji nyari yiri namba ngane ngi namba nyakwaje ne Ne an go ga keni pudentia sepudho weng'ien. Manya ne be fact nyameru ne madware. Dwaro nyakwaje ne. Akena ngodo awani. Eolor nyakwanya ne goda kek modo kum nyakwanya ne go be fact we goda gimoro wana 2 years 2 hours ago. Nyakwar Janeko ngeni kai ngodi nyaloro ne kin ngodi orni ine ma oroni aorone na dongo nyameru bato berna ine mono se believe kuomi era seketo ni bas we nyameru no nyaka maber kabisa mana kaka be goro nyameru no kaka agina agona miso toka nyameru ni obed kikwira lano. Kawuoni miya text Nyakwar Janeko kendo osedonjo aneno kako osesomo. Bas odwaro namba no please. Sawa badong Sharon watieko uru maber. Sharon no selwa. Dok nitie atani mari odio tim na kamera sami kero dok na pini nyoma. Kiluor ando jingo ko man rie kamera kana names. Kuma ombet nitiere okachaka bede kamera. Kuma rie kamera to names. Aketi go Abro paku ngana dala kama abro paku ngana malit kama nanga abro paku ngana malit kama nanga jana wa hey abro paku ngano nie gari sani ana kende udi godo kwando kuno chio chamu kwe mera ki kuimo ngongo mera sana ngoma kama hey macho ini uya kisi jadi wacho bade ana miso kwa Ipsiana teo kilo kanya nyolo uwe mapoko no nyalo lus mokuongo ne anyolo mane ndik panjo sigi ya gino niti ya iwe mo kyarwa kore nonge kata koti wabro lose kata mi kuoki dolo bolo no ndongo jikaten ka wapudir bolo to ngaten no ango kamati monono Wacho ni mano ng'ama kia rwakore ani okawinjo. Wabro loso ira tiere kaboni. Chieng' mane miye ni keno kerwakore ibewe pimo wiwa nyathini hero. To an adhi kawo rwakruok posare nadhi kawo gimane kawo. Ndhi kawo mana yien kende yawo. Yien ok ema natimo to kan weyo yien owinjo kata ni nyathini nochakore. Sirwachi niwe kabisa. Yien no manade yawo. No que weyo. Mano kare ng'ano nolosi. Mi we anda. Kare ki mo me we kutni. Wala swaro no check pedali. Kare ki we kutni. Ko neno swaro no we kutni ni di kusu. Kada no toka kiexna, no swaro ka se mi agojo de.
Jothuro weura nende ya. Kitu sadek. Gino kene kami, kene gino kami. Kare. Kare kung mumiyong ano, yukiye. Kare kung mumiyong tukukolo niya katum, kuna kaneno. Tawe anda. Katakan. Pandigon na lo. Pan. Katakan dagol. Ni pano Nyaka bed beda ngam mosebilo mit. Oper. Ibilo meteng. Andoli, terang lit na pa. Nakibilo meteng o kinuoy. Did by a lot. Agora meting makamu. Umari jariogi. Bueno dioro rumah nasional park. Ini hotel ku. Onya mare mal itu mo be mal. Makagi ay. Yarre. Mai kamu amanya jama minyo ga holiday ka. Minu jariogi holiday ya. Oh. Wow. Nune ko mi holiday. Obi ka mara mo une le tunyamu. Berman dal. Sawa. Nero akuri constituency. Mari go de do we ti wa na ja lo et. Lo den kende. Tato watu Awinji. Nenda kwa hata uri constituency como ninde. Mago nyenda to ya. Na pani ko bibo ya ora gine station anyo. Okuro ko ne police team ko sa ni ndara. Okolo police ni ngonyang wana wi ko se ya ora. Kosa cha maganda. Ko ngonyang wana wi ya ora. Wi se ya ora ko ngonyang ngo de yo ko cha. Ofolo gimokia. Giko mtigi kumagikia. Embeda ene na ijwa ngachel tabat sawa Embendo yuago magimono chamo to ringo. Lakini naona beja makosa. Imiyo ngata ngoti we mameta se we ya. Area nyathina neno loko pache. Samanto koro ero donje wiya. Mali jwa chuo, ngik mali chuo ka gima mi edi chir kene ringo. Gido ne chuo ba. Koro keso rumo ni Amiso nobedo mana heartbroken to obiro reunite gi chiege. Yes. Orumo. Yes, it was just for us broken. Motemo wacho mane lead. Vera mana. Owete lead, nene ngal machilo chamo. Owete lead. Sawa. Makata an bede dawera kana bede jawenju dala wa. Kisero nyako to jonga to jelo sero. Kuno ngano nyani bwana nyako ni nini kupa ndulume. Ono we jam ki. Nyako no muonyo. Nyako ndulu gora piny. Nimbo Nyako no muonyo boy. Nyako no muonyo mondo oringi we ne. Mago tak mang'eyo kuwa thindo wang'e tak kiko. Nyako no muonyo we uru. Nyako no japuere uru kode. Mondo we ne obil kende. Kose wete ni mudugo chamo. Mudugo chamo. Koro mapelo nomol. Koro wewe mana misa ngeni ene dala ata wabona rekodi katikati ya wiki wabona rekodi tingo kwa. Ai. Kare jiorade. Ai, come on. Ai.
Yes, nyakwara Mogapa ni winjo maber kabisa kaka ne en kanyo no endo, and wan wakele kaka en. And akwayo en kwayo ma simple. An ok achwany ga ng'ato. But jirengo biro kuom achiel ariyo ka gimoro timore. Anytime mineno kidwa soye dhapi, weri koda. Awacho ga pile. This called road, it's called road microphone, right? Koro road ni nonyiewe notiyo. And gik motiyo gin gik maricho mitimo oko kanyo. Somebody once said, kindiko gi kalam big to timore marach, just cross once and move on. But a moment midwa rucho mang'eny yiecho buk. Yeah. Ne jok ma supporter me so outside there, I don't care what you say about me. You've gone deep into my profession, into my what, into my angoa, my cameras. Onge naoma. But iwinjo gimotimore. Wuoyi mamachua maber ok yany nyako mosenindo. So, Adamiso pod nitimo marach. Koro gimitimo go marach ahinya, irwaka business ni. Mano fuo number 2. Irwaka business ni. Rach. Irwaka business ni. Kan business jie business ga. So, you can imagine kakuri irwaka business, makuru mano business wa. Anyalo time daily. Ngato kona noromo. Ngamono luonge ni biwuocho onge. Oh, mari koro gine ketho. Samono berno ne wachiango. Oh, inwe watch. But piny biro neno. Ya? Gimoro karach. Rach. Umari gine koro idhi ketho, gino dhi ketho ni tich. Mose bedo ka loso na tich. Mose bedo ka kelo kopogore kama temi yango. So when you've not been appreciating the good ones that have been doing, why to comment on the bad, the one that you feel is bad for you? And then, an gigi no kanyo monda moro ngato. Oh, no one is Salenya maraj. You people didn't see, maybe you've not followed back what Salenya did. Salenya korka kore tonge maber ni angama chunye ber. Salenya no se yanya makete LTN kind. You get it? And if there is any reaction that I did is for his fake friends that are cheating him, yo, Gigi Umarigo are not expensive talk nyeone. Salenya has been asking for camera day in, day out. And that is why nowadays we are working with him. Salenya is not happy working with me. I know that. He's just working with me because maybe he's still looking for his ways of getting camera. And his friends are here. They are watching Low Trending Nation. They are saying that I'm intimidating him, and they do nothing about it. Nonsense. Yeah? I'm provoking his friends to ensure new nyeo cameras, nyeo memory, nyeo battery, anto mage nyeo kenda. You get it? And that is why nobody can control me about them. So long as I know what I'm doing. Yeah, for pamina no na modaga Nairobi. Emomi ukasi biru kachime dodi. Emomi ukasi okisene aka golo pay bill mondo solna. Emomi poki winja ge scandal magmon. Amulo ba mamulo tadoka nendo oda. Sawa. Yeah, I put it that way. Kechan gik moko meberwo ke kamera ho ingeni ana okay, I'm a public figure uninga behave kama maka chieta. Sama gimoro wuok mi feel ni rach tingeni umari you a public figure ko ningi timri kama ina ngome time towards my existence. Public chieta. Umari duong okichal japuonj ngamoko na japuonj. Oh pachithin ema chamo paro maduong no tama chamo. I tried it back sama poking'eyano. Samineno ni poking'eyano na exist gi paro maduong. Iwinjo. But koro iwacho ni stupidity attracts stupidity. Ka pacha thin tineno ga LTN, ngeni pachi thin moloya. That is why pacha mathin attract. Ka wiya ng'ich,
to pod ina LTN nyiso ni ya imbe wi ng'ich iyuda nikech koro wiya mang'ich attracti. Otherwise, Omari, you are not professional. Do you know what we do? And mane momi anya biro ikora no anya biro because it's my own media. Ani man kode gi hopes. Ani masebedo kanyiew gigi. Mangato kanya wacho ni Omari kori ngeni wabro my microphone, Omari wabro timango. No. I do it by myself. And those who know ni Omari temo gimo winjore, they are there watching, they are there subscribing. In makuri ya kumoro gi feelings mag jo jawa, one pieri dhigo kucho. Sawa. Yeah. But an gi mora kele kaka en, and I keep on following. Kato biro mana episode 16. I don't care those who view. I don't care jok mok dware because I'm not responsible for your feelings. Yeah. Kaka piny tek ni ne kako tek na. Dear brother, dear sister. Yeah. Jajawa ni no dhigo kucho. Dhiure timeline du kucho cho. And my timeline. Asekelo ni kaka ne en gimini kiano kori ng'eyo. Sawa, Amiso no bilo di chiel. Guok nigi at break. Or the studio wear. Immaturity. Fake. Null and void. Aseo gi chunya to jogama. Omiyo koro jopiny ong'eyo. Iwuok ni dwanjao ng'ato. Gola diri manitie. Look at it. Inipa ni dhi expose ng'ato. Iyudo ka koro. In fact, ana siwuotho gi Sharon for all that day, for all those days. Poko kona ni Amiso no senindo kode. It is from this that I'm now aware. Hekare guok no chiemo ka. To pekore mbui kaka ene mopuonjo ji. Samaro ng'ato gi neni koko anyako choda nyofan loya ni. Samaro ng'ato gi ini koko yani. Na nyofani. Ng'ami dhaogo ni rach. An buwana. Andi moko da dhao yawa. Wira. Kwani oki exist e piny luoka. An. Anga mok chodi madangi wachina dhiri ukudi nyako kinaga. Anga mok mer. Omari timo mana tijene mofuoge. Fuo tangi na timo tich mofuo. Mano tangi. Tema timo. And Magi Musibido kodaga Nairobi for more than 5 years. No, more than 3 years. Is it 3 years now? Kana Nairobi. Pok no go na dot. Pok na kuau. Pok na timango. Ikechana timu tija tala mo Nyasaye. O beonge ng'ama osechulaga mondo aduok ng'ato dala. Beonge ng'ama osechulaga mondo apak ng'ato. Mane momiyo pod I exist. Because you can't buy me. Naneno moro ma piny otaro. Iluongo ni Ogada, somebody Ogada. He called me. Yeah, he wanted me to give him 500 mondo owuoyo wi Amiso. Chako kopaka Omari winjo kaka iwuoyo, Amiso timo marach, ng'amiri gine. Kora dwani record, takoni podan mabor gi studio. Noyudo ka ne activities ga moko kuonde ma moko tang nugaka kuma official ma ji orwakore maler emena antia go wuoche rangi maler jomoko nitie mong'eya ka mosegona video call ging'e ka ne official duty. Some of you do not know. Unena ka wuoye social media upane pacha thin ka mekugo. Eyuda. Koro chieng' mono gado gochuna ne ane kuondgo. Otherwise da rekode. Nokona gik mang'eny about Amiso ne ging'eny kanyo. Gimo gochuna gi kia ng'awa jagor be ne gin go kanyo. So kagitieko to iko ni Omari ng'eny pok achamiga. Koro miya 500 tatiyo gi wiya ni jogi dhine jogi ku kamiyo 500 to gidhi wacho ni Omari no manipulate gi kendo dhi yud ka M-Pesa message nitie. Koro mane gimono tama miyo gi lunch no because de gi wira chilo ni anyiewo ga joma wuoyo kamano. And even Sharon, I've never paid Sharon even a bob. Embe poko chula. Sharon no poko chula. Kata mana first mono ubire elu trending. I just helped out. Kaka ng'ama dhako tawinjo story kaka gino notimore ne to dhi olit na. And then I just gave her platform.
pok ochula pesa, pok anyame. Otende masichieme once, mane wadhi limo otende ka ne jok moko miye support. So ne wadhi ng'iyo ka be osechung' kendo. And semon wadhi ng'iyo ka ochung' kendo no, alitupea chakula. Once. Yudo maber kabisa. Koro nitie jok moko ma nigi paro mar ohangla ma wigi odinore. They see everything as sex. They see everything as, we don't grow that way. But ano ka ng'ama bedo intimidated gi fans moko molil. Mamanyo cheap publicity from johangla maingo gi wich. Manyalo inga mana gi mon gi gari muti. I'm not that person minyalo intimidate. No. Anyeo kamera na. Light den na. Microphone na. Computer na. Matimo go editing. Then ng'ato pekore ni mondo koro ni abed muluori. Oromo idhi ketho. Adhi ketho lundi. Aketho pieri shwali. Ane mana loso. Kaketho. Shida gani? Weri koda kethi. Koro Amiso norwaka dha. Wana kode back to back. Wabuane ng'ama lose. Ka lose I don't care. I win I don't care. But I don't give a damn. You know? Ano ka bwana Amiso nigo conference ga ono kia. Ang'ama Amiso gombo interview to dhir ng'ato ni opano weya to yuru kayo cameras ga matiyo kanyo. Utugle sonye gingo gochona. We winjan. Credit is room. That room. Oh, anana makonde go calling. Konde ringing. You get my point? Koro jopiny ong'e adieri jopiny gimono timore niya Amiso nosenindo gi Sharon nonindo go once maonge kondom. Makata koro duogo wacho ni ng'ano neko karo koponi Sharon nigi tuo nyiso ni Amiso sane osedonje league. Awacho koso kawacho. Yeah. And Amiso no koningo bed ni they that low. Koni ji osewe ji adi. Anti rwaka komara. Ana dhauga one man army. To be gimiti maonge. Kasi tiku gigita lemo. Ajuoke uo. Be onge gimatema. Adhi udhi tugora kiyo to kier. Iwije. And when you keep on checking on ng'iyane daily ng'iyane kamera ng'iyane kawuona pichni alogi nyoro to kiny tema pichni marach to in the next 5 years I'm a millionaire. Gige kamera gi magi gik mobire kwa sitiku tijewa. It's not my main job, man. It's not. Mane momiyo anonge kuma sitime MC Mamiso chula kaka inyal chule MC. To nena ka exist. Nena. Iyude. Nango. Ang'e gima tim an gi tijena. You see? Jomoko nyalo wacho, oh, ionge gi views kia nango. I don't depend on views, man. Oh, I don't depend on those things you see. In fact, gigena matimo ka kel e kamera. I don't. Because I know very well that oge concerned. Ng'ato wacho ni oh, mikelo giting'ena no concern. O concern nikech biro neno. Okaduongo dhodi akeloni. Ineme manyo LTN Luo Trending Nation kaste watch. Then gifu pi comment ma negative. Olundi. LTN Luo Trending Nation.